is an inclusive setup of education. Wantiere gi both regular learners to wantiere gi special needs learners. Mano bende makela e pinto machielo. Mano bende duoko ma dwaro mar mondo mi wang'e ka nyithindo gi manitiere kod autism ka koro gi somo kumoro achiel kod nyithindo ma moko maonge kod ng'ola. To mano bende makela e pinjo machielo. Iseng'isowa e yo makare ni in kaka japuonj ing'eyo kaka kichich ni nyathini opogore kod nyithindo mamoko kaluwore kod gigo miseng'isowa ni seche moko konyal ng'i tire wang'i kachiel kod mago signs kata symptoms mamoko ma inyisowa. Te school kae kuma koro gisome wanyalo wacho kod dongere ni wanyalo wacho ni en integrated school matiende ni nitiere nyithindo mantiere kod ng'ol kachiel kod nyithindo maonge kod ng'ol. Be nitiere challenges magikale ahinya to ka gintiere e school kacha nikech adiera wang'e ni nyithindo gi mantiere kod ng'ol mar autism moko kuom gi nyalo chapni ahinya matiende ni kiweye kumoro kok ing'iye makare onyalo dhi kata machielo. Challenges magikale school kama gisome kanyo ahinya nyaka gisomo kod nyithindo maonge kod ng'ol. To nyithindo gi maonge kod ng'ol bende nitiere kaka upuonjogi mondo gi relate gi nyithindo mamoko go. Robert. Erokamano Joyce. Generally a school ma inclusive ka koro wantiere gi special learners gi regular learners is upon us the teachers gi management mondo wapuonj nyithindo gi ka ginyalo dak gi nyithindo gi e school kata mana e dala. Mokwongo nitiere acceptance mana kaka ne Wendy owacho kendo amor sana ka wacho ni no accept. Koro acceptance no e chakruok wuoth mar autism kata any challenge moro amora ma nyathini nigo concerning special needs. Ko nyithindo gi wapuonjo gi to kwa same puonj momiyo gi e school ka puonj no nego apply kata mana from their parents. Because the moment my parent man gi regular child or inflict negativity kom nyathine against the special needs learners, tipo yudo ka environment will not be conducive for them. Koro that sensitization from nyithindo ma regular ka mondo gi handle nyithindo gi in a positive way mana kaka nyalo handle nyamin gi moro kata mana wad gi moro e dala. For example, kibiro Sapphire, Joyce, you won't even realize they want to special learners in school. Because they behave the same. How we treat them the same. How we handle them the same. It will be difficult for you to realize ni Sapphire want to katamanagi special learners. Secondly, role playing, mar class, kaman gintiere gintino mokoka. So it's upon you as a class teacher, intiere gintino man gintiere special needs a classica. Because such a role playing katamana activities within a class, you make sure you include them in all your plans. For example, nitiere nyathima intije mana yue blackboard kidwandiki, nitiere mana panga shelf. Yani you give them something to do so that they feel part of that class because it is inclusive. Ilero kanyo makare ahinya kendo yie na mar mondo mi aduok Levina mantiere go e studio kae twaka okinyi maka uninjo kanyo ka watwako tudore koda wechego mag inclusivity mano mar keto nyithindo gi mar mondo mi obed maromre kod nyithindo mamoko. Ing'isa ka ni nyathini mano manitiere kod ng'ol mar autism ojaigni auchiel to en nyathi dweche ang'wen en nyathi ma oken mari minyuolo matinde nyithindi mamoko go dongo ne. Ere kaka ne ing'iso nyithindo gi mar mondo mi orwak nyathini kaluwore ni gin nyithindo magionge kod ng'ol. To ere kaka ne in kaka janyuol itemo ng'isogi mar mondo mi ging'e kaka gi relate kod nyathini mar mondo mi ging'e ni yes owadwa ni kata obedo ni ojaigni auchiel seche moko pod ok onyal loso maber seche moko onego bed ni ng'iye maber mar mondo mi seche moko kata gimoro amora marach kik juke. Ere kaka ni loso kod gi mar mondo mi ging'e kaka gi socialize kod nyithindi mamoko go kachiel kod kata nyithindo mamoko ma seche moko dak go e alwora mar. Erokamano kuom penjo makamano. Ka udwa duoki to an mama nwadongo e ngima mama ne daga gi ji mopogre. Inongo mama nyalo konyo kata chokora to biro to dak e odwa.
koro no nitie kaka no ngiso kaka onyalo dak gi ng'ata ma obed no jen ng'ato ina mani kata kabila mane. Koro nyithindo kaka mama no dongo mane kaka na duga donga benda mano nyithinda gi en nyithindo apart from nyathi ma Musa ni an ng'ama ero dak gi ji kano ng'ol nyathi ma tuo otembre ng'ama nigi shida wang'e amane kaka daga go. Koro nyithindo gi bende ero ga dhi kod gi chide somo makata kapok ne gidar kapok nolor negi ot negi nindo ga oda kech wuda maduong' na anyuolo mana nyithindo ariyo ma jowuoyi wuda maduong' ne nitie skul Sawagongo boarding koro nan mana gi nyathi achiel gi nyathi nyiek nyamino mane min gi otho bowe ken gi 1 day old koro nan nero ga dak kodi kako adhi chido so bwana ngo nyathino to wuda matin ni Mungu sani mama situchukue huyu tukakae na yeye hapa watu ni wengi kona nono at least ame accept ngeni maneno yot kuoma kawe gijaoda makoro no senindoni kana duga kaya punja yongisi nyathini onge mama onge baba koro baba u baba gi to an mama ne kuwere tunyasebo timbre nadi bro gwedho ko matini tangise ga ngeni yaseu kelo nyathini mondo chieng' moro nyingi nyasaye ke chairo puonjo nyithindo wach nyasaye kata muocho ni puonjo nyithindo kapod gitindo wachne mondo ka gidongo pok kikia kuomgi to gikia ngima makinyi bende koro nyithindo gi duogo bo accept mak man maduong' ni odake ode but matini oero in fact ene moero Musa molo kata an makata ko school to ni Musa no chima dier Musa pampers owango nyako penji be miyo Musa yath onyalo kaya dhirango chupa pungisi mami dawa ilikuwa inatoshana hivi kwa nini ijarudi chini kora nono ka Nyasaye no konyo mia nyithindo ma understand to nilero negi kit ng'ol magin tiere godo nacho ni Musa kata kineno ka yuak kech nyithindo go no samoro yoka to onge gimotime onyala mo yoka samoro be chiemo otambre chiemo samoro nindo ke samoro kana nyalo bet nyaka saa 11 okinyi kiwe tingeno nyalo tuomo wiye nikech nyathi ma chapni ko nyalo bedo ka sapa achiel okinyi kode ka dwa chako nindo dichieng' ka ji dhi e tich ka dhi menyo kaka an jo ohala masani ka no ohala be okati sano kode ka nindo koro nyathi penyo mami mbona kulala Musa niliamka nikienda kwa choo banongo kama Musa ibet mana gi Musa tangise ni neno ng'ol mantiego ni jachine machande koro ni kilemo to pare ang'ono pare lemo tani no konya gi nyithindo gi atunya kasani bende nitiere achiel nade masche moko yudo nikech ang'eyo ni nyathi ma nitiere kod ng'ol mar autism kata kit chiemo monego bed no chamo pogore kalure ni ok onego bed ni miye gigo ma akena wacho ma nitiere kod sukari mathoth manyalo miye ochapni ahinya ere kaka ineno ni regulate ma kata seche moko ka ionge ti make sure no chamo kit chiemo makare mokanga seche moko miyo ochapni ahinya kamano Joyce koka chiemo ka anyalo wacho ni Nyasaye be mosebedo karita nikech kipenja sani aonge tich tija wacho ni tich matiyo mobile tu mangato nyalo luongo kata ni suke dichiel saloon manan go no kwal ko inongo ni chiemo nyathini namba 1 chiemo ma kaka yogurt gi okonego be no madho dairy ni product gi okonego be no nino chamo protein odware gi ringo odware gi rech to rech ng'eni is very expensive samo inongo ni mana gi siling 50 ni Babichi dogo kwano ni nyithindo dwa chiemo kose Musa ne mabo timbe nadi tinongo ng'enya nyalo sacrifice kata nyithindo acho ni 50 ni ang ni chuno manyi Musa nikech nyithindo gi alot nyathi mar autism alot okodwa onyalo miyo ni dhoge tingeni kech be kai to nego beno monyo yath en kanyo be acho Nyasaye do konyo Nyasaye kamano min jawar kuma ntie mago jo mosebedo ka chung kode weche mag chiemo gi jaode ni tenya Nyamasai Masalome Nyasaye ogwedhgi kabisa gi pastor Odira gi jakwath Odongo kuma giwinja Nyasaye ogwedhgi kabisa ko inongo ka chiemo kanyo be mayok be aywa kata nyolacho Jehova Nyasaye onegi miya chiemo nikech ka okimigi chiemo kaka dwarore to nini dhi ka medre odhi ka medre koro ka chiemo ka inongo ni abro wuok a make sure ni ene ma mie first priority kuom chiemo sama nyala mo nyithindo go bro madho kata jawuola no gi kechan gi nyithindo moko bende apart from nyithindo man timoro ma jonyuol gi no chwanyre ba giwere nyithindo adek adage oda tan gi nyathi moro be ma nyathi kich bentie oda kanyo te kaka ng'isi na onge tich Nyasaye be mosebedo karita to onge kuma bende ni abu ng'isi ni ng'ato oro naga pesa
mondo atimre nadi winjo je ng'eny gi wacho nyithindo mang'ol gi itiyo go manyo go pesa kana wacho nyim Nyasaye wacho ni if you live by the gun you'll die by the gun ok anyal loko muso bed gi loko go hala ana time mondo nying Nyasaye otimre nadi onwang duong ma ng'ama dwaro konya to bro konya at his own what at his own will koro ka chiemo kanye is very tricky ki walk nyaki make sure kendo I make sure ni ng'ama iwene chiemo en ng'ama ong'e miye chiemo kech ng'eni ka in gi cerebral palsy ng'eny gi chiemo manego gi chiemo dewo giga kech the position monego be ni kete to chiemo temo ko kaka nini chiemo kaka nyuka gi nyuka nyalo miye bo do dhi nyaka e ume koro make sure ni ng'ama iwene ni ng'ama nyalo rite temo miyo be ayuago jaoda manotho 8 months ago nikech ene mano nyalo dong na gi Musa e ot man sure nikech no to kan tari kibarua no serumo koro kana nyalo dhi kibarua tene mano nyalo dong kode insure ka ko boluoke nikech Musa ni ng'at ma kidwa miyo chiemo to nyaki make motegno otherwise onyalo puse samuyo kata kaka wuono nyoro no go wie nitie kuma kuot matin koro ng'ama strong kata kitere nyaka kata therapy gi jo therapist no kama ok dwa mule nikech reason en gi teko moro ma abnormal okonyal tulia mondo otime nade otimne therapy agoyo mos ahinya kalure kod lal mano mar wuon par mari mar mondo mi Nyasaye oket chunye kamokwe kendo Nyasaye omed jiwi ekinde makoro itimo tich makare mano mar make sure ni Musa obedo kod ngima makare wendi karwaki twako kinyi makawuono mana penjo mabende apenjo Levina montiere gode studio kinyi makawuono in kaka janyuola gin challenges kata chid nade mage ma isekala inyi nyako tudore kod wechego mag keto nyathini mano manyako ma higni 7 sani mantiere kod ng'ol mar autism mar mondo mi e wechego mag socializing ong'e kaka onyalo socialize gi ji to ere kaka isebedo ka inyiso jomoko ni anto nyathina ni kata unene kama iwacho ni en nyako ma jaber ahinya kata obedo ni ober kama to nitiere ng'ol ma intiere godo ne kaka unyalo relate kode yo makare kachiel koda kata ka kit chiemo ma imiye koda kaka make sure ni jomoko bende o accept kata obedo ni intiere kod ng'ol makamano wendi. Erokamano Joyce. An koro nyathina osomo school miluongo ni Disciples of Mercy Academy en tie yo Mamboleo kocha. It's also an inclusive school and gi a special unit. To school no sekonya kabisa. Ada mana go ne jopuonj erokamano kabisa. Teacher Glenda, Teacher Winnie, Teacher Pam, Teacher Lydia gi Teacher Lynn gitimo tich maber kabisa. Koro mana tere school ema nochako bet gi improvements nikech ing'eni an mostly naloro ne gayot kata naluor kata wuotho kode nikech naneno ka jiboranga ahinya koro mana chako tere school bang assessment ma Joyland na tere school to natere ka okonyal chiemo kende obet opoden gi pampers en nolonyo ga wuoche yani otimo gik moko ma okonyal timo kende koro mana tere school to napenjo gi ni to koro nyathina ni kaka wakele e school kae to nyithindo moko gi be gibo accept adier to anyalo paro secretary manentiere the late Lydia nonyisa ni mama Hariana my school maber to nyithindwa gi anytime watimo admission wabet gi janyuol piny to anyise ni wan gi nyithindo machal kama koro ki in okay gi mano then it is okay inya wanyalo enroll nyathini but if you are not okay then ok wanyal force koro mano no miya chuny mayot nikech ayudo ka at least an gi ng'at achiel magoya jek koni koro ma odonje school to nasiko ka atimo progress arango ni to obe otimo maber koso en gi regression but kumocha dier Nyasaye to ber kata last term nobedo awarded as the most improved en ga improved pile each and every term en ga improved koro kar chiemo kanyo to e kuma pek nitiere nyathino hero yogurt nyathino hero mkate to mago gik moko nego bed no chamo koro seche moko awacho ga ni an gi cheat days tiende ni nitie days moko ma ateleza to amiya nikech ing'eni nyathi be ok inyal tame gik moko seche te koro anyone ga yogurt tamiye to seche moko be gokinyi amiye mkate gi chak ne momadho lakini okoyot nikech ing'eni kaka an janyuol achiel kamae koro kitambe manye nyathi mara maduong' ni kende manye nyathi matini koro bet matek lakini asega bet ka akasra nikech an gi support system maber mamwa nitiere to be agone erokamano ahinya nyiminege be nitie my cousins are also there gisebet ka gitaya
ma wuodh ni koro okoyot but wakasre nikech en wuoth manyaka watieki. Erokamano. Iwacho kanyo makare ahinya kendo wanyalo ng'isi puoch kaachiel kod pak kuom kawo okang' makare mar make sure ni arieno dhi e skul nikech adiera wang'e ni nitiere jonyuol mathoth ma nyaka sani koro pod opando nyithindgi ma nitiere kod ng'ol maket kod mano. Karwaki e twak Kennedy ka intiere studio marwa e kaunti ma Kisumu kacha Kisumu kanyo iwacho ni e skul kama ipuonje untiere kod nyithindo en integrated school matiende ni nyithindo mantiere kod ng'ol nitiere kanyo, nyithindo ma onge kod ng'ol bende nitiere kanyo. Kata kamano nyithindo gi manitiere kod ng'ol mar autism gin kit puonj mage ma omiyogi ma kaka janyuol kaka Wendy ma intiere gode studio ma Kisumu kanyo ko biro tinyalo ng'ise ni yes nyathini ni ose improve. Gin kit puonj mage momiyogi to ere kaka unyalo ng'eyo ni nyathini en ohero ma to kohero ma koro gimohero ni wakete maino marwa mar mondo mi omed time e yo makare. Kennedy. Joyce, erokamano kendo pongruok e twak. Mokwongo nyithindo ma special needs gin categorized. Ok gin e stage achiel. Wantiere gi mantiere foundation level to wantiere gi mantiere intermediate level. Foundation level anyacho gin ma settling margi pod ok yot. Iyudo ka pod they are very hyper. Even the fine motor skills gi poko adapt maber kata mana kuom ndiko. What they do mostly, maybe we train them on a lot of scribbling in their hands, and a lot of coloring on the fine motor muscles margi obed ka jomoko ma ntiere intermediate kacha. Then ipenjo ni wapuonjo e kit puonj mane. These learners mantiere gi special needs, one game ilongo ni individualized education. It is one-on-one teaching of a learner. En nyathi ma eni bet kode kaka koro timo na interview ni. A bet kode ka to timo tijeno ka. And most of the things that we do with these learners are practical activities. So from these practical activities, Emma they identify potential mar this learner. Seche moko en learner ma, okay, book work is there, yes, we do book work. But a learner, seche moko book work ni akasego lakini ntie gimonya team apart from this book work mind practical. For example, alana man can paint onya paint moloya and japunje. Tunti alana maya lok kala moloya katra manaka kan japunje. Tunti alana man those kitchen stuffs emohero. It will come most of the time, so say sneak out of class energy con. So from that, I saying you know thing gimohero onya bedo chef e jikon ka. Koste mokabaka wa time na anko de jikon ka wanyanga do kitungu, wanyanga do nyanya. Koro gigi atemo include the mondo practical things gi odonje wiye. Kech by the end of the day ko work Sapphire school kacha. Koro di outside the world onya timango. To the painting in work Sapphire or the yok. Onya timango oko kacha mono sustain him or herself. Kore boyodo kad most of the time hata mana ki biro Fridays Sapphire school. Iboyodo ka waruko wan jopuonj nyithindo gik mwatimo seche moko ng'iyo watinya wendi seche moko wanana jikanyo. Akawo that initiative mar konyo nyithindo gi mondo gi identify their potentials. Ido ka seche moko wana a building activities one gige mwatimo for 4 hours. Seche moko wantiere modeling that plasticine minye edukacha okwatigo wana gi chuodho ma mwaro wa kendo watu wana joma model waloso na dhiang wachwe mana paka. So iboido ka that involvement from nyathini gi activities go olo kite seche moko kitere book work kacha. Iboido ka ohero these practical things molo your book work things. But book work thing is also important because we teach a lot. We have numeracy skills, mathematics, the basic mathematical problems. We have literacy skills, English, the basic English, sound recognition. So there are a lot of things.
we do them to identify their potential. Tago ero kama no jopuonj wetega mosebedo ka support. In fact, at Sapphire, onge ne japuonj owe ne teach ni koro ena special need teacher ni mane gi monego be not him. Any teacher mapuonjo Sapphire can chip in to support where there is need. That I can confirm, and you can attest to that. Kadaki Sapphire any day, anytime, what we do is one. To we embrace that inclusivity. Kennedy, bedeni tire kit puonj ma ipuonjo godo jopuonje. Mano mar mondo mi gibed kod ng'eyo ahinya nyato mar rito kata puonjo nyithindo manitiere kod ng'ol mar autism. Adwa goyo kamano ni my director. Most of the time, school organize retooling sessions. Nejo puonj, special needs system education okay learn expert. Mamu motivate teachers. Mapuonjo puonj kono bedo handled. In these sessions can be 2 weeks, can be 3 weeks. Majo puonj are involved, and we do these things together. Secondly, onyakelo even the first aid team. Mapuonjo in case of any emergency. How can this kid be handled? Manago negoiro kamano kabisa, Director Mara. To bende school kacha kapok wakao yuyo marwa mokwongo kinyi makawuono Kennedy. Adira wang'e ni school kacha mana kaka ise wacho ni en integrated school. Matende ni en school manitiere kod nyithindo manitiere kod ng'ol gi mago maonge kod ng'ol. Tiyudo ni nyithindo nyathi en mana nyathi nikech seche moko inyalo miyo nyathi era winjo kiwacho kae ni yogurt ema ok onego bed ni nyithindo manitiere kod autism chama ahinya. Tiyudo ni nyathi moro en okia ni nyathini ok onego bed ni chamo gima kamae to en seche moko miye. Ere kaka unono kit chiemo ma nyithindo go chamo? Ahinya nyaka gintiere school kacha mar mondo mi seche moko kik ocham gino manyalo activate ma otim gimoro manyalo hinyo kata nyalo keto ngimane kama rach. Robert. Chien kocha ni wacho ni kin janyuol gi japuonj onego bed a proper relationship between a teacher and a parent. Koro this parent onego omiyo guideline mare eot based on the diet mar nyathini. Koro ka wantie in school, we know the protocol to follow on the diet mar nyathini. To ing'ani nyithindo to gi nyithindo mana kiwacho. Tipo yudo ka these regular kids hera magin go kuom nyithindo gi kata mana wan gi loyo wago. And they can sneak even to share with them whatever they have. For example, Sani Joyce na mondo sana school at mo professional margin mar autism awareness day at Sapphire. Sani kidi Sapphire tipo yudo ka nyithindo te nyaka mare giula gintiere in blue. There was supposed to be a happy hour for them to embrace this day. Tipo yudo ka semo gin gi snacks gitingo, gin gi fruits gitingo. Tipo they spend most of their time in nyithindo gi, they share what they have. Koro from sharing to acquire the best information from the parent. The guideline main go edat manyathi. Aya adwa ni wakao yuyo madundo nyakwara mugia jwange twak moro mokwonge chendo maru pinyo kinyi makawuono med cholo ote magi kachel kod penjo mora ma intiere godo kinyi makawuono abobedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kikidhi mabora. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in a View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machigni nyakoro monga jwange chenro mar Goma Owake.
Walk teacher kelo ni mix bokwe. Ekaito kichario. Reggae wake yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu teacher Dek na kwa Mwakajwang. Akelo ni maana yani ngeni bakagiwa sani. Teacher Ngwena is kama nene yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Kuna Mwakajwang Friday sukuzo wake. Sapar gina kapaga beach na kasapaga Rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Marubani wanashinda pesa 50 in seconds on aviatashabiki.com. Naitwa Elijo Dhiambakumu toka sehemu ya Migori. Kazi yenye nafanya ni kazi ya kupaka rangi. Sabiki nimejua wakati niliona kwa TV. Sasa vile niliona watu wakiendelea kushinda, nami pia nikakuwa na hiyo interest ya kucheza. Sijai shinda pesa kubwa kama hii. Hii pesa kidogo nitafanyia biashara na kidogo naweza fanyia kazi ya kulima, kwa sababu kule nyumbani sana sana tunafanya kazi ya kilimo. Mtu asikufe moyo, acheze tu, labda kesho itakuwa yeye. Win millions in seconds. Cheza aviatashabiki.com. Not for persons under the age of 18. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod Wangeso Kangeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te, idhi adhi osiptal wacho ni anadwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ni kendo nyakwara Mwakajwang mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod ng'ola mar autism. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kod welo adek e studio mar e kaunti ma Kisumu, antiere kod Robert Kennedy, japuonj mar Sapphire e kaunti ma Kisumu, kaachiel kod Wendy Akinyi, janyuola ma nyathine nigi ng'ol mar autism. Ka e studio mar e kaunti ma Nairobi kae, antiere kae kod Levina Atieno, janyuola ma nyathine nigi autism bende. Asomane ote ma nyakwara Mwakajwang chwalo no Okinyi ma kawuono. Ote abo somo kalore ni ote thoth ahinya, mak mana ni moko kanyal somo gi duto. Adana som ote makamana achiel kachiel mar mondo mi wawinjane kaka nyakwara Mwakajwang wacho kotudore kod mano thuon wacha ma watu wake Okinyi ma kawuono. Kinyalo mana ketna ote no, mano ote mar Jackie Nyarmudi kanyo mar mondo mi wasome wawinje kaka joneno magwa wacho mano kotudore kod wach makamano. Ka bende ote makamano wabo bedo ka wasomo gi, ang'isi ni nyalo bedo thuolo mar chwalonwa ote kokalo yore waduto te mag tudruok Okinyi ma kawuono. Mano Jackie Nyarmudi wacho ni Joyce Oduor morning, ong'isa kanyo ni #Happy Autism Awareness Day. Ong'isa kanyo ni timo maber, parne oganda luo ni autism ok en ran. Jo oganda mathoth luongo jonyuol nyithindo makamae ni onyuolo nyathi moran, which is not the case. Odhi mbele kowacho ni kwa nyalo dhi mbele kod ote makamano. Ote makamano kwa nyalo wacho ni the people affected should push for government to give them funds for these children
with this condition, it's very expensive, especially for the therapies. Mano ote mar Jackie Nyarmudi, erokamano ahinya kuom ote makamano ma ichwalono okinyi makawuono. Ka bende omedo kowacho kanyo ni then schools for such children onego oger in every county. Erokamano ahinya Jackie Nyarmudi kuom ote makamano. Ote machielo mano mar Frederick Bolo bende wacho kanyo, kwanyalo mana yudo ote makamano mano mar Frederick Bolo ma ochwalonwa kokalo Facebook kacho. Wacho ne kawuono an kaka Ombiri Jacopudo yiena mondo ariwra gi piny ngima kuom hingo odiochieng' ng'ol mar autism ka ana Kariobangi. Mechwalo ote magi obedo ka wasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono oyaw thuolo kendo bed thuolo mano mar chwalonwa ote magi kata kokalo nyaka YouTube kacha kama ntiere achiel kachiel kama neno kanyo kaka Listo Mondi wacho ka ni The Good Doctor, those people are very special and they have a hidden talent. Mano movie mar The Good Doctor, mano mana achiel kuom jogo ma oseyang ni nitiere kod ng'ol mar autism mosebedo katimo makare. Iwinjo kanyo kaka janeno marwa Levina mano Jackie Nyarmudi wacho kanyo ni joma nitiere kod nyithindo machal kamagi anyuola jakaogi kaka jogo ma onyuolo nyithindo mantiere kod ran. E thuolo misedak kod Musa, nyathini masani koro nitiere higni 6 dweche 4. Seche moko gin adieri mage ma ijawinjo ka ji wacho ma odiochieng' makawuono ber ka wagolo odok e it ji. Ahinya nyako tudore kod ng'ol mano mar tuo mar autism kaachiel kod in kaka janyuol. Gino kenge mage kata wanyalo wacho ni improvements mage miseneno kuom Musa minyalo bedo piny tiwacho na diera nyathina ni nyaka ne yange ni entiere kod ng'ol kaachiel kod konya achiel 2-3 misebedo kimiye tadieri seneno ka entiere kod improvement moro e kit ngimane. Erokamano Joyce. Kalosa wach ma surrounding kata society kaka gikawo ng'ato kaka Musa. An mokwongo an nang'ega ni nyithindo legani nyithindo ma chiende. Yani ni nyathi ma melaniwa kapok nang'eyo no kang'e nen mana condition to gima duoga yudo ni nyithindo gi kin kod gi ng'ato nyalo chai ji oluori kwanza kaka Musa nagolo children som ng'ato bong'isi ni olos kode mwandu ji mang'eyo chwa no olos kod gi mwandu to kawo Musa no miyo ang'eyo ni karagini opogre nikech kaka nakawe koonge autism oduogo onang'o obedo gi autism kan kode maudhi kadhi kaidho but being ni ka na temo nono gik monyalo chamo gi gima nyalo timo mondo gini kikidhi medre kabisa osekonyo kesa ni Musa kata kineno ko chapni no ne ok mokwongo no konyal bet inana en sate rocking makombe kata kom ma special chama na olosne komnono nini bo oturo samu yalo tuwe kadi tuwe komino ko olingre onini anainama mpaka anatoka bipenyi ng'amugolo Musa kachi ki understand nyathi man gi cerebral palsy ng'eny gi gin kama na kumikete mibo timbre nadi emibro yude but ko ineno ko chapni autism ne machape nikech bila autism ni en nyathi mabo timbre nadi molingalinga to inongo kendo ka society ng'ato nyalo jomoko weni ikaw yathila no ilosogo imanyogo pesa nikech kirango rong'onde mang'eny ma ok kata gi autism street inongo ka ng'ato kwayogo pesa ko inongo kata ng'ato neni nikech Musa naero an be ok anega aibu ibono ka buwuotho kode kata kantie kaka ineno kana penjo nyoro ni anyalo biro gi Musa I'm proud nikech sama gole oko no to janyuol mopando ng'ato kaka nyathi kaka Musa okocha bono ni karo kan kenda we munda benda gole obed exposed nikech be ikia kuma konyruok nyalo ae kaka kes ma Musa sani Musa onego bed ni dhi school tineno ka wach school ni an kaka ng'isi ni teach aonge bayo go Nyasaye Jehova Nyasaye okado kata ng'ato mia pesa ng'ato ng'isa ni ter Musa school I'll cater for everything anyalo mor sana kesa mentuto no akakoro handle gi is very expensive financially inongo ka ni shida kichiemo kiyath kaka idwaro nini idwaro nyaka ibed gi pesa kaka nunga chulo ot nyaka chiem nyaka nyathina ma wuoda mane grade 7 nyaka dhi school gi nyithindo mamoko gi tinongo kaka koro bedo matek to ng'amido wene Musa ne bede timbre nadi bedo matek koro gimanyalo wacho ni family gi society but adwoko Nyasaye kamano nikech an kaka min Musa mama na oero Musa baba na gi nyithiwago ibono ka gibro penjo ni Musa ni nade odhi nade kata kana ngiso mama ni Musa ngisa ni bet ineno kama mama timbre nade mor but jomoko ji mang'eny kata ng'ato loro bire odi
bisamono oko riere no kose riere no koro kodo go chapni ngeno riere to bende autism ni be chande koro bedo matek kuom society. Ato jip mane minyalo jiwo godo jonyuol ahinya to mago manitiere kod nyithindo mantiere kod autism ahinya to odiochieng' ma kawuono ma piny ngima hingo odiochieng' autism puonj mane minyalo miyogi kaachiel kod kata wechego mago mag therapy ere kaka osekonyo e kit kaka Musa nitiere sani kipimo kod kaka nikawe kod kaka sani entiere. Kaluso about therapy osekonyo Musa mang'eny. Therapy kana chako ne en $100 sani therapy en $500. Koinongo ka ng'ato kojitolea bo chulo ni to inongo seche moko anyalo tere di sama yudo cha yani gima rango tekna yudo pesa kecha daku moja to atere therapy donom kono ka yudo pesa mar therapy cha tabro timbrana de macho ni min Jawar Salome nene gijao de jaudi min Jawar nyase ogwedhi mang'eny sama gugu chal penya ni okitero Musa to ni therapy okanyal tere nikech aonge ang'ono tang'isi ni they are very expensive. Kono ka therapy no sebedo konye to samo ko dhi chatino ka kendo gicha duogo ka gima timbre nadi duogo. Kono kata kanyo ka ng'ato ocho ni government onego be ni keta for nyithindo ilagi. Mano wach mar dini ke chan kaka mama Musa onge chieng' ma government osemiya pesa mar Musa. Awinjo ga jani miyo ni sijini in gi kadi mar disability. Onego be ni i apply ne kadi makamane ki yud kod. Kadi no an go. Na in fact ni mokuongo nacho ni okanyala apply na ka chal ka ng'ama ocho living in denial. Musa na ng'eni Musa ni kirang'ol. Ibro chango. That was when nengi nini cerebral palsy no. But last year kolonga tongi saniti mamae ka ukadi mar disability no. Nyalo konyi sami kata ka nyathini tuo to kidhi hospital to ginyalo timbre nade ginyalo chiedhe nono. Koro kadi to an go to an kata $1 pok ayudo gi kadi no. Be pacha onge go kuma onge ga ni kadi no. An pacha nte Nyasaye bro timo ang'ono bro timo na ono. Kochopo kuom ko aparo weche mag therapy ne same therapy ne inwango ka nyithindo gi na ng'isi mokuongo ni jo therapy oluore. Dwaro ng'ama strong samo nyalo dhi kuro tibeta beta ki ng'isi ng'ane tim na nyathi therapy to ng'isi ni ano kabinyalo Musa chapni sana ko samoro ayuak gabacho ni yawa an kaka an minawi akaw nyathini ng'atni bonge ni nyathini ok en kata mara akaw mondo nying Nyasaye oyud duong' to en to tambe mana therapy bo kang'isi kata no dhi dagi Musa ko inongo ka gigo bende go chunye namba rio bino gik moko samoro nyalo loso ng'ato ng'isi ni kawri gi nyathila ok iduoke duok nyathini nikech nikayo nikech because of nikech cerebral palsy to sani en gi autism nyathile no kibinyalo obro miyo ibo beda ng'ono jakwecho but apara ni nakaw nyathini kana gi jaoda no kakawe mondo aloko de wala nakawe kaka singruok kinda gi Nyasaye. Wach ni mogik katieko kod 11 na thuolo marwe madhi karumo minyalo ng'iso jonyuol kawuono mantiere kod nyithindo mabende nitiere kod autism. Gima nyalo ng'iso gi namba 1 eruru nyithindo go. Mswahili wacho ni ujafa ujaumbika. Musa nonyuol mana ken normal. To no kochopo dweche 8 to cerebral make ko budho 4 years to autism make. Koro ere ke nyithindo gidwaro era ko kinyalo erogi to gimoro achiel mane matriga ga nikech en ng'ama nyalo chako ywak to kisomo ne kode ko ywak zaidi ergi tergi school kaka nyithindo mamoko go samiro ko kikirwaki gi lewni maricho and above all ket Nyasaye mbele nikech an kuom lemo ka lungu mogik malemo ni lungu mogik na sene no go bad Nyasaye iwacho ni lemo gi hospital oloyo duto to kikuwene laana tuoche duto ken mag laana. Ero kama na inya Levina kuom kauthulu mari man mono micho pe studio kai wendi ka intere county ma studio marwa e county ma Kisumu kinyi makawuono ponono in bende isewinjo weche mage masiche moko jopenya kata anyuola wacho misconceptions gigo ma ok gin adiera kotudore kod ng'ol mano mar autism made gomba mar mondo mi igole odok e it jonyuol manitiere kod nyithindo maket kod magi kachiel kod puonj minyalo kata jip minyalo jiwo godo jonyuol makamagi kod wach ni mogik kawatieko wendi. Erokamano Joyce. Asewinjo weche mang'eny ma seche moko iwacho ga ni waloso kodgi mwandu nwagolo ich mang'eny ni nyithindo go giran gi jonekni onego bed ni wawitogi onego bed ni wanegogi
mago gik mang'eny mana asewinjo, lakini ing'e ni an awacho ga ni donje it makoni to wuok e it moro makoni ni, nikech mano nyathina to mano gweth ma Nyasaye nomiya. Koro onge gima nyalo timo, but an am the voice of the voiceless. An nyathina is non-verbal, ok owuo, but nitie kaka wa communicate. Nitie kaka an ang'eyo koda dhi oko, kata koda chiemo, ang' nokelni san, kado kodwa pi, ang' nodhi om pi momodhi. Mago some of the improvements ma school osekonye godo. Kasto gi therapy be, kaka nawacho before, noko wuothi. Sani nyathina wuotho, nyathina ringo, kana tero nyathina e school, ne odhiga gi pampas gokinyi, taketo ne moro be bag. But sani nyathina ok rwak pampas. Nyathina sani onge pampas, nyathina sani chiemo kende, itoko ne chiemo to chiemo. Koro kaneno improvements machal kamago, an kaka janyuol, miya that motisha, gi that motivation, monda endelea gi this journey. Okay, journey mayot Joyce, it is not an easy journey, but kien gi support system maber, then kise accept, then gik moko dhi bet maber. Koro gima nyalo nyiso jonyuol wetega niya, gima ber ok pand, to gweth be ok pandi. Koro wawuoguru wate, wawuoguru kanyakla, wawuoth gi nyithindwa gi, ji bo wuoyo yes, lakini kata ka ji owuoyo, in ing'eyo ni ini wuon mato nyathini. Nikech an awacho ga niya, kaka treat nyathini e kaka the society, the community bo treat nyathini. Nikech ing'e ni kitreat nyathini marach, gibe gibo treat nyathini marach, but kitreat nyathini maber, mihere maber, samudhi oko chakudhi out to irwake maber, nyathi ondisre be indisre, ing'e ni jibo wuoyo yes, lakini okang' nigi wuo mang'eny. Lakini koro kiwa nyathi kijwengo nyathi, gibo wuoyo chakre January nyaka December. Koro gima ber ok pandi, to gweth bo ok pandi. Wantie wuoth ni ok yot, lakini wan gi support system maber, wan gi a group. An be unyalo gochona, unyalo yuda e Facebook, unyalo reach out, wanyalo wuotho kanyakla. Nikech ing'e ni sami wuoyo cha, sama janyuol watinyo nyisi ni nyathina en kama. Seche moko wabet ga e group mwanyier ma inyiero makoro pi wang'ie mawuok awuok. Ok ni koro wayuak, lakini it is joy, nikech koro kila ng'ato share milestones ma nyathino ose achieve. Koro kik wapand nyithindo gi, nikech gima ber ok pande. Erokamano ahinya. Kennedy, katieko kodi in bende ka intiere studio e county ma Kisumu mana mapiyo piyo, bende nyalo nyiswa ni in kaka japuonja mosebedo ka puonjo mano Sapphire, ma in achiel kuom jopuonje ma tiyo machiegni kata puonjo nyithindo mano ma nitiere kod ng'ol mano mar autism. Mana kinyalo mana nyisowa mapiyo piyo, mano success story mana achiel, mana mapiyo piyo mar nyathi manitiere kod tuno mar autism musepuonjo ma koro goyo kenge mathoth e ngimane, ka achiel kod wachni mogik ka watieko Kennedy. Erokamano Joyce. Sapphire, anyawacho ni Sapphire school ok napake, but it's the best school in Kisumu Central, a private school offering special services to the learners. To wasebedo gi story mamit kendo maji de gombo winjo towards our journey in this special education. 2022 ne wan gi learners around 5 manotimo their KCP with the normal learners. They are progressing well. We do follow up. Watimo konde magintie watimo follow up gide maber. Last year ne wan gi learners manotimo Kilea. They are well placed in their schools. We do follow up. Joyland, we do follow up watimo computer literacy. Ntia story maki winjo from schools kaka Sapphire gi Disciple of Mercy. To kata kai ni janyuol to ntie nyathi mipande ot. I think you need to act very fast mondo ikel nyathi at school mondo som. Then lastly, katieko Joyce, message mara kuom jonyuol enia gisani apa jonyuol gisewuok oko mondo wa embrace this autism thing. Gi other conditions, similar conditions manyithindo gi kale. School is here for us. School is not only for the regular learners. School is here for both the special needs learners and the regular learners. Koro kwa bedo kanyakla kaka jonyuol gi jopuonji gi the community as a whole. Mondo wa bed piny, mondo wa discuss. Even the government can facilitate. Jonyuol owacho ni the government
should have the facilities in each counties, which is a good idea. Kwanyabedo, because this journey, Joyce, it is very expensive. So for a child to excel, well, Nakobed give this equipment, the government should facilitate us just like they facilitate the public schools. Mondo nyati obed successful in life. Macheng monja nyulo chonia anyati nani. I don't feel the condition in him or her. I'm seeing the future in him or the future in her. Koro agoero kamano ni jumunjo kawuono. Our schools are open for placements. You can, after visiting the assessment centers, Sapphire School, Kakana Wacho Mokuongo. Wantie Tom Boya, opposite the Women Rep office, Ruth Odinga. You can reach out for any consultations anytime. The school is always open for any consultation. Erokamano kwa woka Warom Lumumba Sub-County Hospital. Erokamano inya Robert Kennedy japuonja Sapphire komka utulu Mario Kinyima kawuono mar mondo mi bilernwa kaka upuonjo nyithindo mantiere kod ng'ola mar autism kachiel kod ina Wendi Akinyi janyuol manitiere kod nyathi mar manigi ng'ol mar autism komka utulu mari mar mondo mi bi iler sigandi ibed jipa ne jonyuol mamoko manyalo bedo kod nyithindo manitiere kod ng'ola mar autism akoyo ni awi maber kinde makoro pod itimo tich makare mano mar bedo kod nyathini mar neno ni odonge yo makare kachiel kod in Levina Tieno in bende kuom kaw ting' mar Musa kato bedo ni en nyathi ma ok mari tirite yo makare kendo neno ni entiere kod ngima makare. Nyakwara Muge Jwang in bende agoniero kamana ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mochope giko mar twak mar mokwongo e chenro mar piny. Ote magia neno Injinia Lazaro Kanyambo ng'isa ni adiera paro moro osebedo ni every dala ma jomoko nyaka yud nyathi mong'ol kod obwongo. Gini kelo misconception ni nyithindo ainago iloso godo mwandu. Wachni wachie uru gine maber kata kamano ka kisewinjo ka janyuolo wacho ni mano en miriambo ma en ng'ol ma ok en loso mwandu kata loko nyathi mar mondo mi ilos kode mwandu. Nyakwara Muge Jwang odiochieng' ma kawuono odiochieng' ma hingo odiochieng' ng'ol mar autism ibobed ka ibago nyasi e counties mopogore opogore ne ni riwori kod jopiny mar mondo mi watiek akweda ma nyithindo ma kamagi nyalo bedo godo. To janyuol ka entiere kod nyathi mantiere kod ng'ol mar autism gol nyathino oko tere skul mar mondo mi ngimane obede yo makare. Akaw yo madundo gi sani chenro mabiro bang' mae en tedo gi chiemo gi Jailieta. Uriti masani nyinga Joyce Oduor. Pado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonj jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Ingeni abani nyinga en Baljit Sindilo. Enodwa dak kodwa mak mana kinde gone weche tek ahinya. With the WRC Safari Rally 2025, Revisha and feel the roar. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalere te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gimagi mopondo. Siasa ka ng'amoi wae maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie
duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuom. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kick by. Samawane school iwinjo kichako ni good morning teacher, good morning sir. Mano nyiso ni kawuono wantiere e school. E school ma wantiere kawuono en Boma International Hospitality College kuma wapuonjre weche mag kahawa. Kahawa ni igole puodho, ikele e machine ma bende itwoye, katirege, titime ang'o gini, magiko mare koro iloso nigo kahawa ma imadhe ot kata hotel samora mora midhiye. Kendo koro gintiere kido mopogore, ntiere moro miboneno maralum, obiro ma kose twoye to bedo marabuor, gikone koro irege mobed mano minyiewo godo makata kinyiewo tiloso ni godo mano makoro oserega makare. Koro machiegni e klas kawuono wantiere koda japuonjwa madwaro puonjowa kaka iloso kahawa machiegni kabisa oyawre. Inyalo mana ulri ne kawuono ijaneno ne jopuonjre duto te ni in ng'a ijakanye. Kamano aniluonga ni Wycliffe Adera Biga. Aja Ugenya Masiro Kathieno. Siaya County. To Nairobi kae atiyo go school miluongo ni Boma International College mapuonjo wach tedogi, lakini anto apuonjo koro wach beverages to achung ni tij loso kahawa mapuonjo jopuonjre na kaka kahawa no igole e puodho ko japur oselose maber, wan mwabiro kaka itimo roasting. High students ki kawa sepuonjogi to wakao gi watero gi gitimo internship kwa yotende kod restaurants mopogore. Ero kama na inya. Wase puodho useyudo kahawa maru kuom japur mosetwo kendo kele mane kahawa ma untiere godo. Yes, my kahawa ma wan godo. Makoro waluongo ni green coffee. Koro green coffee ni wadwaro ni mondo watim ne roasting. Mondo we bring out the aromas ma sama imadho kahawa cha ogol suya ma mit ma kahawa. Koro kae ma all that chemistry mondo loke mondo gol suya no timore. Koro ma machine matwoyo kahawa. Koro ma machine matwoyo kahawa. Koro kahawa no bo cow stages adek. Ma stage mokwongo odhi timo gimiluongo ni drying. Wawachi farm kachande kahawa mapoko tuon kodo people di around 12%. Sama wasekele kae koro kahawa ni kwa kete kae temperature ni malo kae wadhi tuoyo kahawa no. Kawa se tuoye, then baadaye koro ya kahawa no chako tan color. Iboneno ko biro yellow. Tae koro ya ka ichako winjo aromas ka angesu ya chande ka koko chako. Mano walungo mileage stage. Koro kwa waseka the mileage stage or the yellowing stage, to wadonjo gimiluongo development stage. Nikech koro kwa chopo development stage koro kanyema kaka ng'at mamadho kahawa cha dware. Ndiye ng'a dwaro kahawa no ka en strong, ndiye ng'a dwaro kahawa no ko pod acidity ni malo. Ndiye ng'at madwaro ko acidity no odok piny, caffeine odok piny. Koro idon machine sama watimo roasting, the more mwa roast acidity dhi piny, caffeine be dhi piny. Koro wan kod roast profiles ang'wen ma waket kahawa ni ma iluongo ni hopper. Koro kahawa ni wan kod roast profiles ang'wen ma based on go light roast, wan go medium,
medium roast kod dark roast. Koro kahawa madhano hero madho kabisa en medium to dark roast. Medium koro rangine chalo nade? Rangine biro is a kind of a chocolate, okorateng to koyelo kabisa en in between. Koro en oboro en more of acidity ne ok malo, acidity ok piny en so balanced. Koro mane mwatimo ene diere kanyo. Koro temperature mara mwatimo go roasting kwa chako roasting my has a capacity to roast 3.5 kg. Kahawa maketo ni ena 3 kg. Koro abo keto temperature na mondo dhi nyaka 219. Okanyal chako timo roasting ko temperature ni piny. Koro temperature na kochopo 219 ikete ka osebedo maliet chuth. Machine nyaka bed maliet mo chop 219. Yes, oliet. Ai koro wadhi rango wabo monitor temperature against time. Koro machine kaka entie kumang'isa ni adhi timo roasting for how long? Adhi timo roasting adhi tieko roasting for how long? Koro warango temperature to warango time. Koro chopo 219. Koro a drop the bean. Well, we want to drop the bean. Koro kirango ka tineno ka o rotate. Ingen kata seche moko sami chielo njugu kinyal kawo njugu tiketi pan kama non tiwere koro timo roasting. Koro iboydo ni ikaranga mondo chielre maro. Koro kaka wan kod a roasting drum. O rotate. Koro samoro rotate no to wabedo kod gima waluongo even roasting ma kahawa no bedo machal. Sami gole kae ok yud moro obedo roasted mohingo nyawade. Nikech idhi do ni koponi roasting drum yochung' matin. Tedhi do ni bath kahawa konchiel dhi chiek to dhi bedo kod flavor mopogore. Koro mano kelo shida matin. Koro koro kaka depend kod the first batch kwatimo first batch roasting kao gimoro dakika 12. Lakini koro kwach endelea kwatimo roasting tidhi do ni nyalo kawo dakika 10 kata dakika 9 nikech koro the temperature osebedo maliet moromo. Koro roasting timre piyo piyo. But for now the highest temperature ma wanyalo tiyo kodo en 12 minutes. To wadhi yudo they achieve. Koro gima timre kahawa ni sameni kaka ibi communicate kodi. Nitie gimoro popping sounds. Ineno kaka sami chielo ndelo muoch. Koro wan kod roast one go popping sound the first crack. I wan kod the second crack. Koro mano komuoch mokwongo to ngisgani the beginning of the first phase mano koro waluongo ni osechako gimiluongo ni light roast. I did only process the change within no time. Just within seconds onyalo bedo no work light roast, osechopo medium, okay medium. Koro attention nyaka tim kaka kabisa nyaki beda beda. Keto ni kete machine koro en. Okinyal beda beda. Nyaki ket ichiki thiwin popping sounds ma odhi timre kwa chopo gimoro around 200 degrees. Okichiko thiwinjo kotimo popping sounds. Koro mano light roast. Makata seche go wanyalo golo kahawa no seche mango oseromo. Lakini koro acidity mare pod ni malo. Lakini acidity nyiso nango nikech nitie samoro jomong'e wach acidity ong'e ni owach. Yes, koro idhi don seche moko ki imadhe tiwinjo ko wach dhogi. Sama wadhi timo gimiluongo ni calibration of the espresso, acidity no nitie to koro kendo pogre gi mwaluongo ni wach. Koro wach no koro kendo waluongo ni sourness, iwinje kwa umbali. Koro kofinyisa ni dhi do ni phase mokwongo chande oserumo ma osetimo drying phase ma koro samo oywayo heat mani drum chande waluongo kanyo ni endothermic reaction. Oywayo temperature mondo o dry go. Koro momiyo waneno ka temperature dok piny. Koro sani temperature osetuo koro idho malo. Koro kahawa no within no time ibo nene kokoro sechako change. Odwa chako timo gimiluongo ni yellowing ma o the Maillard. Oe green coffee. Ng'e samuan kode mokwongo waluonge en green coffee. Koro dwa biri range mokanyo maratong kama. Koro kobiri woki range maratong to ochako bedo brown. Koro samo ochako bedo brown koro na wabedo kode first phase mwaluongo the light roast. Lakini light roast at 200 degrees ipo nje jako just some popping sounds. To en gima last for just seconds to olal. To samo lal ito ose change to work from light roast to biro to medium roast. So kaya attention duare kabisa nyaki balance temperature mari. Koro yudo ni sama utimo drying aketo full temperature. Lakini sahi koro yudo ni temperature maru the green coffee and the surrounding o balance. Koro a reduce temperature. Yes, yudo ni kata njugu sachi moko kichiele lakini nako odhi kama chiegni chieka maeto ipunguza ga temperature. Okadwa no wang. Ochieg gi temperature moro ma balance moro man piny matin. Koro a balance temperature no matin to arango time bende madhi kakae karango ka temperature move. Koro as much as anyalo bedo natimo gik moko maybe I'm busy but iboydo ni that popping sound will just alert me ni development stages sechako koro wan kod ichako range. Koro sampling spoon be seche moko konyo kabisa and the sight glass. Koro
temperature wadhi malo to ang'iyo kata rangi ne be osechako change. Koro onego wati kod the sampling spoon. Koro there's breakdown of sugars kae mondo koro kel even the sweetness chande, aromas are coming out. Winjo ka koro ichako winjo. Sama ne green cha to kati moyo kinya kata ng'eni kila kitu obedo muted, the aromas obedo muted, flavors obedo muted. Gimoro timrega ni gik ma dhano tiyogo gi lwetgi sometimes they are not perfect. Seche moko calibration nyalo wuondi ka en temperature ni piny to temperature ni malo kaka. Koro mae be nyalo ga konyo seche moko just to check. Aibo yudo ni sama watimo roasting to yudo koro even the outer cover chande, the husk be koro peel off. Koro peel off tae obedo collected nitie kama moko nyamo luongo mid the shaft nikech kahawa ni nyako bed maler. Koro apart from just the way njugu sama kisechiele opoke ne wuo koro bende opeel off automatically. Koro mano is just the outer part mwaluongo the parchment. So parchment no wanyalo gole kaka farm kachande bende at some point kwatimo gimilongo na hulling. Inano seche moko kata kopo ni idwaro tedo nyoyo dala to go teo kamae wagolo yugu and hulling. Koro machine bende has that nini ma onyalo golo go chugu no one. Koro sani utimo roasting kodi neno kaka olokre is just the way kaka timo ga uteo kamae. Sama fan rotate kamae akiani nyalo chako winjo koro biro. Paro ni be nyati me won mondo you feel it and just you can feel the aromas are coming out. Yes. Even your popping sounds. Yes, so popping sounds. Mano is around 196 to 200 ingen of the pure. Koro mano ose work from yellowing koro odonjo what we call development stage. Koro the first phase hinyalo doni anyalo amua taweo kahawa ni sani kamae. Yes. Anyalo we kamae mondo atim kode roasting. Ako much kon njugu. En njugu koso ndelo popcorn. Mano popcorn. Koro tie and almost dirio. Koro almost dirio now ema koro much ne mokwongo. Mano much mokwongo. Anyalo harvest mai. Mano waket kando. Mani golo nango. Mana golo wadwa timo sampling maro the light roast, medium and medium to dark roast. Koro one at 215. Now adwaro ni immediately ma atieko timo roasting. Matika cheka timo roasting kama onego bedni wachako kule. Koro gima timre onego bedna keto the fan kodo the cooling the mixture mondo chak rotates. So I press them on. Koro it is ready. Obo kwe. Koro and ready. Ochiegni. Koro asechopo the right temperature. Atimango. Asimo light. Nego kolweta koro nyiso na simo kiberiti cha koro temperature to the pin. Koro ma osimo mai makoro wayao. Koro mai moyao. Koro mai okwatigo. En tije serumo. Koro kaka utie fan ma kelo muya mangich makul Koro within some time, koro inano koro tete kama udwaro mondo wabed god even cooling. Ko bed ni part moro, obedo roasted maber, obedo cool maber, kamoro ko obedo cool maber. Then you realize ni sama wagole kaka abe no wagole tu awe kama inyalo wuok idhi kama kiduka etido koro kendo kahawa ni bedo marateng. Nikech oendelea roast temperatures pontiere koro oendelea idhi don kontie roast profile flavors and aromas moko ma you wanted to achieve at medium to dark roast. Tayo dimo chopo dark roast. Koro ingani apart from the right flavors ni doro kahawa ni bedo smoky. Obedo band, chako bedo mo kwa dwar chande. Koro wadwa timo cooling kae. So ibedo careful bende kode nikech this ni sajimoko just to avoid accidents sajimoko. Ina no kumentie ni tikwanye mbele tae kama. Koro degine kama modogo bed mangich. Odwa bedo mangich. Alafu makoro en mosekwe neno ma mama mosekwe koro neno kaka koro bang mano kahawa ni samose gole kaka okwa biume wabo we nyaka
obed odigas miluongo odigas nikech pod obreathe kahawa no nyaka breathe for around 24 hours nikech sama wawe moko breathe chande tidhi don sama wadhi loso kahawa chande to pod mano be dhi affect flavors kopo nwa extract mwaluongo na espresso ka chande dhi don ni espresso mwadhi extract kod bubbles nikech pod obreathe kahawa ni kata mae bende kose kwe kamae sama watimo ne packaging kodhi bag ma package chande be nyaka bed koda one way valve nikech kata podeni okwadwa ni yamo moro donji lakini ento wadwaro mondo breathe koro breathe out lakini yamo moro manyiso nango okwafunde yes okwafunde nikech en sama oyudo ko liet dwa bedo mang'eng matin to o breathe out lakini onge muya manyalo donjo koro idon kahawa no nyalo bedo kamano ko bedo packed for even 1 year lakini kopo ni ikete marach ma oromo kod enemies ng'en kahawa bende mana kaka dhano bende en kod enemies mage kopo mi subject ma oromo gi enemies na ang'wen mabe wabo wuoyegi tiyudo ni omes kata within 1 week 2 weeks iso mes kod kofi mari koro kata na flavors moko ma idwaro mondo achieve kang'e koro flavors koro mae be uso ne ji mae koro kahawa ni kwasewuok kode kakae to watiyo kode didek wan kod coffee shop kae ma wauso ni students magwa kahawa to wan kod different hotels and restaurants ma bende wauso ni kahawa marwa to the same coffee ni makoro wadhi kodo i coffee lab watrain kodo baristas wa loso kahawa ma be utimo go puonj mae be watimo go puonj koro mae osepwe kimule nikech waning'eyo ma wang'eyo en kose rege lakini koro process ni duto bago ng'eny dhano kong'eyo ni to kahawa noluwo process mane mondo ochopi kikombe kachande koro mae kosekwe kamae kakae wan kod oromo koro wan kod magnet kae koro kwa release to magnet ni po mako kopo ni nyalo bedo nitie metal moro yote ma ne olwar kae kopo wang'eyo sache moko screws ng'eny otwege ni kod screw moro olwar sama watimo ne cooling no magnet ni bobiro to kawo screws to mako gi kakae kodonjo kacha te en gima ler kodonjo kacha te en gima ler kabisa kakae onge gima mako koro en kare koro mano watieko now process makoro watimo ka wase simo mae mashini ok onego bed ni wasime sani ineno sache moko lori kowuok Mombasa ma ochopo kata na Busia they don't switch it off ni gilore giwe ma engine kwe mos koro ma temperature malo koro nya kwa we engine ma kwe mos mochop gimoro no kisime koro kasime eno kabisime makata sani anyalo we kanyuma abosime gimoro bang seche ariyo seche adek kokoro temperature no biro nyaka 50 lakini aben pod endelea gitimo roasting to ignite tu kiberiti to aloro hopa kakae taketo kahawa to mbele nikech temperature ng'eny koro malo koro balance tu temperature tato atimo roasting waluongo ni back to back roasting kosa chimoko anyalo bedo nan go guni achiel kata guni ariyo kata adek tiyudo ni sama mae akul mae to nitie batch moro makenda seolo kakae koro dhi mbele koro ka watieke waseyudo kahawa marwa moa e puodho mosekele ka oralumen green to wakete machine kende motuoe kosetuo to mane en koro watieko ka to koro wadhi mondo onego koro wadhi watim gimiluongo ni cupping mondo warang to kahawa ni ober kose ok ober kopo ni batch mokwongo ber mohingo batch mar ariyo koro wapimo batches gi duto mondo wachieve gima wadwaro chande koro wadhi kode i coffee lab koro kwasedhi kode i coffee lab to idonwa ngi kahawa maber koro wanyalo timo packaging wause wanyalo kawo moko los go kahawa usi kae moko be koro wanyalo train kodo wanyalo puonjo kodo baristas wa mabang'e koro bodhio to tie tende mopogore kamano ing'eni ka ndalo mane japuonj wuoyo kodo to wacho ni tim chemistry napenjora ni chemistry di konya gi kanye doke wane lab chemistry ni kae machines malo coffee lab wakae ma ana paro ni lab na weyo kana timo practicals mag form 4 achaka duogo kae koro watieke kae ndie mondo wadhi wang'ia ne to lab kuma koro wadhi pime wawinja ne to ma kahawa mamit ma makech ma machalo nade dhi bedo nade wadhi e lab koro ewase dhi ma wachako gi kahawa wantiere gi maralum cha wabule mobedo marabuor koro sama wabiro kendi wacho ni wadwa pimo gi ni to gichalo nade iwacho ni ntiere kaka owinjo bed ni moko mit moko kech chalo nade koro wane lab ka koro
coffee lab wantie kawuono ni wadwa rango ni to kahawa mwatimo mwa roast ni mwa bulo ni wadwa neno ni to mondo walos kahawa maber walos a cup waluongo ni a perfect cup of coffee chande ntie en ang'o monego bed ni watimo koro wadwa rango ni to pi ma watiyo kodo en pi maler wadwa rango ni to pi ma watiyo kodo temperature ne onego wati gi temperature marom nade wadwa neno kahawa no sama watimo ne grinding kae wadwa neno no makuri rege mae koro wadwa rege ma machine marege to iyudo ko rege particles mopogre ranyiny mopogre koro wadwa neno ni to kopo mwa rege ma fine kabisa chande ma loso kode kikombe mar kahawa no odhi bedo nade to ko watimo gimiluongo ni medium grind ma warege ma ni idiere kanyo kahawa no dhi bedo nade to kopo ma watimo gimiluongo ni coarse grind wadhi neno mano bende to dhi chalo nade mopogore gi te gigolo ndhandhu mopogore koro idhi do ni ndhandhu opogore kopo ni watiyo gi fine watiyo gi medium to watiyo kod coarse gikelo ndhandhu mopogore idhi do nitie moro ma dhi bedo mild mayom kahawa mayom ma kata kimadho to kiwinj ni madho kahawa to nitie moro ma kimadho to bedo makech okechi dhogi koro seche moko ok inyal gombo mondo iendelea gi madho kahawa no to wadwa neno to kopo mwatime watch on the right way odhi wuok nade ai bang mano koro kahawa no kwaseyudo ni mae koko nego bed ni walose to koro wabo biro kode machine kae ma koro wabo loso kae chai mopogore kahawa mopogore kila kitu mopogore ma kanyo ma koro wabo lose gik mano kaluwore gi kaka warego kaka koro client dware to kod kaka warege aya koro inya duogo kwani mondo wachak gi rego wang'ia ni to koro ka warego kahawa ni watimo gimiluongo ni calibration konyaga kikombe chiel wabo timo gimiluongo ni calibration koro wadwa timo grind didek koro machine nitie gimiluongo ni calibration ma wadhi timo gimiluongo ni fine calibration to waneno ni to grind mano koro ni irege machalo nade en nyinyo machalo nade koro wabo rego mokwongo mokwongo ne magole mayom kabisa koro mokwongo ni en kahawa mayom mayom kabisa koro mayom mokwongo alafu watimo rego mar ariyo watimo calibration kendo achoka loko ne setting medium tatimo arego kendo mano koro mani diere ai watimo medium to coarse aparo ni wadwa timo ang'wen koro mae moro mantie mashinde rego oduma moko miwacho ni mashine ne golo ga mogo mang'ak moro mogo mayom koro kae kuma watime wachni duto koro mano mar adek mae mar adek wadwa timo mar ang'wen nitie mar ang'wen otim mar ang'wen koro mogik ma koro waluongo ni coarse grind koro idhi yudo ni kahawa ni gipogore ineno mae en fine mae coarse medium to coarse then coarse grind mai inya neno ka beto dongo ineno ko dongo kata kopo mirange gi koro fine iyudo ka gipogore kata kala be almost bedo mopogore matin koro bang' mae wadhi timo gimiluongo ni cupping ma wadhi neno ni to kahawa ni kopo ma waketo pi to waketo pi kae to waketo pi maliet kae to waketo pi maliet kae kae wawe ochiek gimoro dakika ariyo dakika adek koro waserego kahawa marwa kendo gintiere tieng' mopogore gintiere tieng' ang'wen kaka oseregi gini koro wadwa pimo mitgi kata kechgi donge bano watimo nade koro kae gima wadwa timo mondo walos kahawa iluongo ni a perfect cup of coffee sama wachako wacho ni kahawa ni nyaka obed fresh ma watimo ne roasting maber wabiro kode kae watimo grinding so iyudo ni sama wadwa timo a perfect cup kae nyaka walu gik mwaluongo ni fundamentals to
coffee brewing. Machiel kuom gi mwadwa test kaka is the grind size. Nyinyo no to rege machalo nade. Ko bedo mayom ahinya nyaka kumochopo kuma koro ng'akore. Koro ido no bedo mayom ko idho manyaka chopo kwan gu mogik makoro en coarse grind mwaluongo ni ong'akore ni. Koro bang' mae wadwa timo gimiluongo ni rationing. Pi marwa wase steam kakae, temperature mare, liet mare en onego watigu pi ma liet mare en 90-96 degrees, pero chiko nyaka prochiko gauchiel. Alafu bang' man kikodhi 100, kodhi 100 iwang'o kahawa. Kopo ma ikaw kahawa no itiyo gu pi mang'ich 60 degrees, 70 degrees, kahawa no itimo mute aromas kanke koro okobi bedo suya mamit mwadwaro gu ndhandhu chande. Koro manyiso ni koro ng'at ma chwako pi ge ot kata kitiyo gi gimi chwako godo pi kikirit ma osim no boil no bed mali koro chopo 100 manyiso ni owango kahawa no koro kahawa wango flavors wango aromas kod mano koro wakae gi 96 sama bang' mano kahawa be samwa ginene grinder mara calibrated in such a way ma odhi miya ratio samwa timo cupping onego ati ratio mar 1 to 16 kata 17 kata 18 amina ngo awacho ni kopo na tiyo go gram achiel ma kahawa tatiyo kod 16 ml mapi kata nyalo tiyo go 17 kata nyalo tiyo go 18 koro kikombe ni dhi miya the best ratio koro pi man kodo kakae oliet moromo koro to avoid accidents kod angono amako jag nani kamae oyole direct cup kae manya kopong ina circular motion kamae mondo circular mondo kahawa duto manie kanyo oyud pigno maber sedo paron ko nyalo giduto gibogolo aromas ko lakini koro wadwa timo evaluation ma kahawa marwani circular motion kamae mondo kahawa marwa duto oyud pi maliet no wawe mondo brew koro ma wawe nyako settle onyalo settle maber gimoro dakika 3 dakika 4 kamae idhi ng'e nade no se settle anya tiyo gi timer kata ing'eni sama itimo gineni tineno kako behave number 1 ineno mae nyiso ni kahawa no pod breathe ogolo pod breathe carbon dioxide pod owuok oko koro iboneno bubbles koro nyiso number 1 bubbles no nyiso ni kahawa no fresh kahawa no fresh abe na olo pi maliet tayo beda kamano ma okano bubbles kito nyiso ni watiyo kod kahawa mosedaki duka osebudho ma kata koko osebudho kahawa pod nyalo budho lakini kopo ni okobedo exposed to enemies okobedo exposed to air okobedo exposed to oxygen okobedo exposed to heat to yudo ni to light bende light is also an enemy tidhido ni kahawa no nyalo budho iduka kata na miyo gigo samondik ni store in a cool dry place taidhi yudo ni packaging bag bende yudo ni bedo marateng kata iyo bedo seal kabisa ta oket ni a one way valve nyiso ni kahawa no pod nyalo breathe out lakini onge ewa manyalo donjo yes koro magie nini mwadhi tiyo go vijiko koro wabodhi kamae watimo gimiluongo slapping mano sama wabo bedo ni wateste so process mokwongo mwadwa timo kae wadwa timo gimiluongo to break the crust koro the crust kamae mamalo ni kalo mamalo no mos ineno ka ok from one cup to another nyaka luok kikombe no kijiko no nikech okadwa mix flavors magigo sudi machielo Neno kama faini onge gimigolo malich. Onge gimigolo malich ahinya buoyo maliel. Alafu
alafu koro wadwa timo gimiluongo ni cupping. So wachako go the first one. First of all, watimo gimiluongo ni visual evaluation ma wasenene kaka based on grind ma watimo, then ingwe winjane to suyane chalo na mano pod koro kanyi winjango pod okinya winje pod mano first evaluation wabo make judgment ka watieko. Ko the first one kawe mos ilwese iwacho ni ilwese mos awinji wach gima wuoya kwa tieko ay akaw mar ariyo kaw mar adek ineno ka sudo marateng ni mano kech asewinjo gi reaction ni Jael be nyateme kwa nyaka luok kijiko kiwuok kimoro tiluoko kijiko wadwa ni kiwuok kanyo michopo ka adwaro ni ne ni mane ma bitter mane ma mild mane ma balanced kuom ang'wen gi ata pani ng'ato nyalo neno mane wanga nikech ok ang'iyo go kakomedo kwe kaka kichopo kae to nitie adwa timo assignment moro matin. Yes. Okay. Koro pigni wa modho just to clear the palate. Ineno kahawa ni samwa madhe omoki dhogi se madhe mo chopo tiwinjo ko koro kech ne chande ni bathe koni. Koro modho mae mondo wa clear the palate. Ani ngina nang'e ni mama na pi modho ana mana ni chigni rumo. Koro sama watimo cupping iyudo ni gimoro achiel opogre kuom kahawa gi. Taste nikech grind size mo an kodo nitie moro ma oreg mayom moro ong'akore lakini kochopo gima iluongo ni koro olfactory evaluation the aroma to watiyo kod kit mwan go kaeni koro magi duto koro nego be ni tiyo kodo koro kowuok ka to moko kuom giketo iyudo ni kahawa ng'ato nyalo kelo ni kamae to ng'isi ni itime evaluation mondo iwach ni kahawa ni en makure and all that koro based on harufu miwinjo chande tinyalo ikawo magi achiel kachiel koro kaka mae kahawa ni kod harufu gi duto ma kahawa koso ma perfume mano kahawa to we mamit man koro number di man number 16 just go number 16 wadhi kae wagolo number 16 ni mano kahawa mane lakini pok wacho nene mae koro ngi buk kahawa wangu buk kahawa kae mae biblos marwa mwarango go ngata malo koro onego benoni mane harufu mae koro kopo ni kahawa ni sani wang'we ma ong'we garuf mano to wabiro kaka to warango nen kahawa mo kanye smell nen kae country mo wokie wok Guatemala aromas mage cedar kod intense flavor and all that lakini iyudo ni sama wang'we kahawa ni koro kidwaro ng'eyo flavor ne duto to dwaro ni nyaka ibed ni smell gi duto
iyudo the right one. Koro kiseyudo the right one kaka kahawa ning'we tirango namba man kae. Arufu mare no tirango i biblos marwa ni to e namba di. To bong'isi ni kahawa ni oki piny ma kamae to magi flavors mamage. Kamano. Koro ng'ato bo penjo ni ng'eyo kumo ae konyo nade. Ng'eyo kumo ae konyo nade nikech iyudo ni dhano hero kahawa based on kuonde magi ae. Iyudo ni Kenya wan kahawa mwagolo from Mount Kenya region or the highlands of Kenya iyudo ni en kod acidity. High acidity, high and kod citric flavor. Koro ibo yudo nitie ng'ato ma en odwa to kahawa man kod citric flavor to kod that acidity. Koro boti mango obong'isi no dwaro kahawa man kamano. Akiake na diere nikech iwacho ni kahawa mawuok Kenya ema thoth ne Kenyan coffee, Ethiopian coffee, johere pinje maoko. Yes, koro yudo ni piny mangima Kenya kaka chako pimo mokwongo ni wan gu varieties ariyo mag kahawa, Arabica kod Robusta. To Arabica is the best coffee. Piny mangima Arabica constitute around 70 to 75% ma production piny mangima. Koro iyudo ni when it comes to production ma jok magolo kahawa mang'eny to en piny Brazil. Lakini kahawa the best kokoro rango wach quality tiyudo ni Ethiopia namba 1, namba 2 en Kenya. O jo Brazil nigi quantity mang'eny. Correct. Lakini ok en moro ma quality koro kobiri quality to en Ethiopia. Ing'eyo ni kahawa ni bende iwacho no ni nobedo discovered Ethiopia kae. Ko amiya story matin kahawa iwacho ni ne nitie ne teroga jamni hada moro iluongo ni herdsman ma oteroga jakwath. Koro iwacho ni sama ne oteroga dhoge gi diege gi kwath nitie diege gi ne kochamoga seed moro to gichako dum gi mor. Koro chieng' moro be wacho ni we otemie ma odhi okawo seeds go matin. Gima moro diek gi. Mamoro diek to diek miel diek chikre koro obe okawo mobil. Wacho sama ne obile obe ogombo ni mondo join diek mondo gichak timo gichak dum. Koro bang' mano kawe motere ni jo kanisa moko malemo gotieno gi the monks gi. The monks go ne oduogo ma ochayo kahawa no mowite mach. Ni mae magi gik jochiende. Sama ne giwite to aruf mamit chubiro. Giwite mach koro giroste gichal joma otimo roasting ko ging'eyo. Aruf mamit. Koro gibege gimanye. Ka gimanye giloso kahawa moro ma iwacho ni chieng' mane gimadhe. Ne gilemo the whole night. Bang' mano kikibuogi kawacho ni kahawa o Ethiopia kae mochopi Kenya kae bang' higni 600. Higni 600. Ingeni ipenja gi office gimomiyo ahero chai gimomiyo ahero kahawa. Kare nitie kaka bedo chunya. Yes, caffeine content no. Mane miyo diek mag jakwath chande chikore. Mane mamiyo ga yudo ng'ato semadho kahawa to koro en agile mor chikre onana ken active and all that. Kamano. Koro kahawa wani idhi do ni sama wachako fine kahawa ni sama wachako fine kae. Kinyalo bile idhi do ni kahawa ma warego ma fine no. Okech, yes. To kahawa mwarego ma ong'akore ni. En koro kendo en mild kabisa. Kendo mae anyamadho maonge sukari. Ingeni apenjora ga gimomiyo ng'ato di madh kahawa, black strong. Black strong koro biro kama. Black strong koro nego bedo kai. Lakini kahawa ma strong, kahawa ma kech kabisa to en espresso. Iwacho no espresso is the mother. Min kahawa duto. En wadhi lose tu sani. Mabende show machielo wabo time ibo neno kaka waloso espresso no ma wamadhe. Jomoko madhe maongo sukari lakini otek ni jok moko ng'iyo kahawa. Koro ma nitie kaka bet kech. Koro ma kech to ma mild. Then iyudo ni kendo another thing manyalo affect kahawa mabed makech apart from the grind nikech iyudo grind size katindo obed manyukore kabisa to obedo makech. Oyawo aroma suya nature. Tiyudo ni sache moko be kopo ma watiyo go pima wakech. Sani iyudo ni kopo ni sani watimo kendo cupping second time tiyudo kahawa ni koro kendo kech. Nikech koro contact mar kahawa go pio bedo for a longer time. Koro kahawa no bedo band. Ema miyo wachoga madhe sama pod oliet. Mede sama oliet no. Kose bedo mang'ich be katimure to mano kethore. Ng'ato wacho ni injo ka kiki wacho ni katimure kahawa ok mure. Kahawa kisema madhe to kamane kaka onge wach moro. Kiwe obedo mang'ich to puke iloso machielo. Koro kahawa nego bed ni imadhe amadha sama wuok no timadhe very fast. Koro wang'e ndhandhu gi gin ka. Ndhandhu gi magi ndhandhu mag kahawa duto ma ipiny mangima. Gina dika. Gino kari 36. Koro idhi do ni kahawa moki piny moro ni kod flavor moki mae.
Koro kopo ma omi kahawa ma kata ken ma Kenya to omi test kit mar Kenya tibi jon kingwe tidhi winjo harufu mar lemon. Sami ingwe matin. Sami bile tidhi yudo ko acidity bende ni malo matin kamano. Koro bang' mae waseyudo ni kahawa mae kech, kahawa mae mild. Koro diere kae ema onego bed ni sama wadwa loso kahawa marwa kata wadwa chwako, kik waketo nyukre kabisa to kik wakete mondo ng'akre. Wati gi diere kaka nikech diere kaka ma wan kod gimiluongo the sweet spot. Kahawa no mit, kahawa no kech kamano. Ero kamana hinya. Koro koro wasetieko pime. Wasetimo kaping koro wabodhi kode machine. Janeno marwa koro kaka iseneno, mana kaka ne wachake gi kuma irege ma wabiro kuma ituoe ma wabiro ma warege sani koro be waselose kendo wabilo ndadhu gi duto te. Mano be kuma koro walore godo kawuono. Chieng' machielo kwa duogo to koro wang'iyane to ere kaka iloso kido mopogore mago makahawa. Ero kamana hinya japuonje. Ero kamana hinya japuonje. Mane inyalo miyo wachni mogik. Wach mogik. Agombo ni dhano develop passion ma madho kahawa. Nikech yudo ni Kenya kae pod okwahero kahawa. Yudo ni kata wamadha hivi wakia ni lose nadi wan pod wamadho chai. Lakini kahawa kata kwarango wach export piny mangima wayudo ni kahawa namba 2 bang' oil. Nikech nitie joma appreciate oko kuchande. To joma be dwaro mondo ging'e much about kahawa ni be wanyalo romo go mbaka. Ero kamana hinya nyaka odiochieng' machielo jeno machielo matedo gi chiemo nyinga Jailieta. Discover the magic of Turkey now View Travel. Cruise Istanbul's sparkling Bosphorus, savor authentic Turkish cuisine, explore rich history on Byzantine and Ottoman tours, glide on Bursa's cable car and soak in Cappadocia's captivating valleys. Your 5-night Turkish escape includes flights, transfers and unforgettable adventures in Istanbul and Cappadocia from $1,443 per person sharing. Angukia deals Moto now View Travel. Book now, Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Olemo mar avocado nahero. Anya chamo kode alot, anyalo wiro kode mkati, bende anyalo chame kaka fruit. Evelyn Mudoka. Mondo miyuni gala kaka skiza tunmari ni star 860 star 416 hash. Ramogi TV and odds Marjo Wendutote. Shalom.
Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize Kalere te, ne wago poro to gibiro wasombo Kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gima mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano apinyni kaluwore gi mwaseneno wuon. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Negin sigendni lakini aningene samini bazuma ze tajichwadi tu Nyiseche mag thum mane oda. mimi nalo jambo la nisombo akili. Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Ole ne chiega to jonyuol ne jolemo kabisa. Ko nyoke dwan jathomo nyom nyargi. Koro nobi mo maya olega. Ng'e wende, weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich, saa 2 okinyi, kik bai. Nyakorongo jong dakika na para tok saa 3 mar okinyi machiegni e chenro mano mar mbaka oromo. An ka mar michal mar fwambo kapok nyawadwa Cleophas Oluoch wadonjo kod atwak e chenro mar mbaka oromo. Chal mar fwambo Nyakorongo jwang gin weche maluoni duto te mabedi biro bedo kiyudo e weche magwa manyien. Wachaka nagi chenro mabende dhi nyime Kenya School of Insurance Nyakorongo jwang mantiere gwenge mago mag South Sea. Kama bende odiochieng' ma kawuono chenro mano mar dayo kendo manyo jokanyo mag IBC pod dhi nyime. Mineno ka en jago mong'ere kaka Juma mabende idayo dhoge. Wenye ka chenro makamano dhi nyime kapok adhi e chenro mamoro. Yeah. Would you kindly tell the panel what the role of the independent national and international election observers are? What roles do they play? And also, how do they differ? How different are they? The independent national and international election observers. Yes. Yeah, the national election observers are our local observers here, like the NGOs, the stakeholders of the commission and partners. International observers, we have observers from out of the country. That is the international electoral observers from maybe UN and from other countries. I think the observers are supposed to give some what do you call it, credence to the electoral process, like
many observers, if you get their exit poll, they would give their report on whether the elections were fair or elections were not fair. And basically, I think that's what they're supposed to do. Do you have examples of those that are international? Yes, I've said they have almost the same role. Okay, thank you. Thank you. I'll ask Nicodemus Pore to ask you some questions. Nicodemus, please. Thank you, Chair. Gordon, you are aspiring to be a commissioner. Yes. At IEBC. Yes. And you are the CEO of a nuclear agency. No, I left. Left. I left in 2023. Is it part of the parastatals that are being merged? Yes, yeah, it's one of the parastatals that are supposed to be merged. Yeah. Why is it? Did it have a duplication of roles with other agencies? Well, I don't want to purport to be talking for them, but they don't have any duplicating roles to other agencies because nuclear energy is very unique as compared to other sources. If you talked of hydro, thermal, geothermal, is very unique. The nuclear, also the regulation of nuclear is very, very different from the regulation of other energy sources. So I think the merging is an issue that the government has been trying for years. Even when I was there, it was supposed to be merged actually from day one when I joined. But we've been trying to explain that nuclear is run from the International Atomic Energy Agency in terms of guidelines from the UN, and they have their guidelines on how a member state is supposed to set up an organization. I think voice of reasoning will come to that. Yeah. Why I'm asking that is because maybe because of errors of omission and Nyakorongo Juang mano kanyo Collins Gordon Juma chenro mar dayo dhoge dhi nyime kanyo chenro mabende itimo koda put mabende noket kanyo mano mar nono kata dayo dho jogeko malap dhogi ndong ne kombe makamano. Pari chenro makama pod biro bedo karengo nyaka rom kano chieng' tarik 25 mano mar dwe mabende wantiere ni. Kopogore gi manyo Nyakorongo Juang wach mabende notimore okinyi makawuono masira mano mar apaya e gwenge mago mag Kibuona Nyakorongo Juang. En ginero malit Nyakorongo Juang ka ji ang'wen no wito ngimagi e masira makamano kalure koda report mabedo chiw kod obila jang'wen makamano oriwo japuonjre adek kanyakla kod conductor mano mar matatu makamano ma en wach mabende no yanga kod obila e gwenge mago mag Nyanza ka bende wacho ni nyithindo mabende no lalo ngimagi gin nyithindo adek Nyakorongo Juang jopuonjre mawuok e skund sekondar mano ma skund sekondar mar JSS mano ma ober mabende wachre nuwuok e sikul Nyakorongo Juang ka bende na giwuok ka gidhi e county mano ma Kisumu. Wang'eni kinde gi skunde oseloro Nyakorongo Juang nyaka sani jogo ek mabende noyudo hinyruok makoni kod kocha noringo godo e kar od thieth mano mar Nyabondo Mission Hospital. Masira makama Nyakorongo Juang noriwo nyamburko mating'o jowuoth matatu mabende notuomo lori moro mabende nochung e geng apaya. Nyaka sani wacho ni ji ang'wen oselalo ngimagi adek kuomgi gin nyithi sikul mano mar JSS Lanas mago mawuok e skund sekondar mano ma Ober Boys. En wach moro malit ahinya Nyakorongo Juang ka bende jofwambo magwa e kaunti ma Kisumu pod medonwa wach makama. Masira makama notimore gwenge mag Kibuon mantiere machiegni mano gi Nyakach mane apaya makatito kochomo gwenge mago Masundu. Ang'eni wach kotende kod masira makama ang'eni jofwambo magwa e kaunti ma Kisumu pod biro bedo kalero no matut. Kopogore gi mano odiochieng' makawuono en odiochieng' mar ariyo mano limbe mano mar jatend piny Kenya e gwenge mago mag Masawa. Nyakorongo Juang odiochieng' manyoro nochako limbe mare mano mar ndalo 5. Odiochieng' makawuono kendo odiochieng' mar ariyo jatend piny Kenya biro bedo kalimo county mano ma Meru kanyakla kod county ma Kirinyaga kama bende geno ni obiro bedo kodhi e bombe mopogore opogore mano moriwo Maua, Igembe, Kiburi, Tigania, Nkwene, South Imenti kanyakla kod gwenge mamoko. Wantiere gi jofwambo magwa e gwenge mag Masawa mabende luonwa ndalo mano odiochienge mar ariyo mabende jatend piny Kenya pod dhi nyime gi limbe mare e gwenge mag Masawa. Osebedo kwaneno koyawo chenro mopogore opogore odiochieng' manyoro ka entiere e gwenge mag Nyeri bende nwaneno koyawo chenro mopogore opogore.
Odiochieng' ma kawuono kin chieng' tarik 2 Nyakoronga Jwang' dwe mar 4 higa mar 2025. Masira manotimore e mbalariany ma Moi, mano odiochieng' maket kod ma e higa mar 2015, kama bende jomaundu ma bende ileko ni Al-Shabaab ne omonjo mbalariany ma Garissa, kama bende ji 148 ne olalo ngimagi, thothgi ne gin jopuonjre. Koro higni en 10 tok monj ma bende notim e mbalariany mano ma Garissa. E kinde ma kamagi kata mana bed ni ne en higni 10 Nyakoronga Jwang', monj ma kamagi pod waneno ka timore. Koro en mana geno marwa ni migawo mochung' ne weche mago mag arita pod biro bedo ka nyayo arita hinya e gwenge mopogore e pacho ka. Odiochieng' ma kawuono en higni 10 ma bende koro hingo tok monj e mbalariany mano ma Garissa. Kopogore gi mano, chal mar weche mag somo bende aneno ka group mono mong'ere kaka Elimu Bora Working Group bende luongo jofwambo kar saa 4 mar okinyi mar mondo mi gitwag kotende kod chal mano mar weche mag somo ahinya e kinde ma bende wang'e ni doho mano mar apila bende noseyango kanyo ni lai mar somo mano mong'ere kaka New University Funding Model bende biro bedo kadhi nyime. Koro odiochieng' ma kawuono Elimu Working Bora Group gibiro bedo ka gitwak kotende kod chal mano mar weche mag somo e log tich mano mar Kenya Human Rights mantiere apaya Mamboseli mago e gwenge mago mag Nairobi. Adar mar mondo mi atieke gi odiochieng' ma kawuono piny ngima hingo odiochieng' ng'ola mano mar obwongo ma bende ong'ere kaka autism. Wang'e ni chenro ma kamano nyawada Jose Duor no bedo godo e twak e chenro mano mar piny ng'ol mar autism midhiero mopogore ma bende nyithindo kanyakla kod jogo ma bende nitiere kod autism osebedo ka kadhe. Odiochieng' ma kawuono kin chieng' tarik 2 dwe mar 4 Nyakoronga Jwang' piny ngima hingo odiochieng' maket kod ma to bende counties mago mopogore nyasi ma kama dhi bedo. County ma Kisumu no nyisa kanyo ni nitiere gwenge mago mag Lumumba. Ang'eni gwenge mago mamoko bende chenro ma kama ibro bed ka ibage. Ano ka thiem kata mana thor wach mano ma higani ondike kanyo gi dholiech Advancing Neurodiversity and the UN Sustainable Development Goals. Nyakoronga Jwang' yiena mar mondo mi atieke gi kanyo sa osekadho 18 tok saa 3 mar okinyi. Akayo matin weche ma bende wabiro bedo ka timbre kapok oromo saa 5 mar onyango wabiro bedo ka kawo achiel kachiel. Awe pap ne nyawadwa Cleophas Oluoch mar mondo mi odonji gi twak e chenro mar mbaka oromo. Ano kentiere gi welo ma bende osedonjo studio. Nyinga Sharon Ong'aw. Extraordinary escape, View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protection against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. You never had a father. Nyako makawuono uneno kaeni en mana nyathi mabate. Barupe manami gachieng bateni. Babani emaneni koga barupego. En mana an nyathina ng'wana. Nyathi moro amora mokele pinyni biro ga gi gimomiyo. Iwinja? To ngimane mabiro ilosoga maber kaluwore gi anyuola man machiegni kode. Nyasaye timoga gik moko kaka odwaro. To en ema nochano ni ibiro dongo kodwa kae. Kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonj jothum manyien
Kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to chiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno, kik bai. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso kangeso nyaka mgajong chakresa ngwena nyaka sauchieza. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro en Lunda Kuma. Wewe twende. Leo tunakunja kitanda. Machigni nyakoromoga jwange chenro mar ngoma owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. Kaito tich ariyo reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoromoga jwange akelo ni mana, yani ngeni mpaka gi wasanii. Ticha ngwena is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakona magojong Friday ni supuzo wake. Sapara kidaka paga big nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Ramogi. Regulation okodi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e TSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kane. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek saa 3 otieno mana Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi.
Nyakora Mugejwang oyawre kino machiegni wantiere karkae chenro mar mbako romo machako sani. Nyakora Mugejwang kawadago mbaka kotenre kod kaka oganda kendo kaka joka ng'ato kendo wawinjane mbaka modhi bedo go kachiel kachiel. Okinyi ma kawuono kawagoyo mbaka kotenre kod chal mar piny Kenya, gik matimore sani mawaneno tainya e thor wach wanogo kawuono kawarango ber bedo e sirkal. Wadapenjo ni ber bedo e sirkal ni to en mane? Nyakora Mugejwang ogendni mamoko osebedo kawacho kinde mokalo kendo machiegni mana giko mariga mokalo kod chakruok mariga ni nyaka kama ntiere sani ni oganda Luo sani koro ntiere e sirkal. Ka gintiere e sirkal, oganda Luo moseyudo tije gi sirkal, dongruoge mosechwal ne oganda Luo, isundo kendo iseyo jatend piny Kenya William Ruto kuom mano ma iwacho ni okawo dongruoge otero ka Luo. Joluo onge Kenya, kosango manyalo bedo kae ka oganda mamoko gi wacho. Maka dongruok ochopo ne oganda Luo tipenjo ni ang'o mi iterne gi dongruok. To geni mamoko mawuoyo ponono osebedo e telo kuom higni are ne Kenya yuda loch mare kaluwuok e lwet jowagunda. Paro mathoth osebedo ka mienjo magi mosewach bende e mbui kachiel koda ka kuonde twak mopogore opogore. Kaono wantiere kae mar twak koda yawuot Luo marago mbaka odiochiengni ma kawuono kawarango ber bedo e sirkal. Mage minyalo ne bende jowa oseyie ni gine e sirkal kata mar mondo mi gibed kodgi achiel kachiel. Mano ka wantiere kodi kar kada miyo gi thuolo achiel kachiel mar mondo mi gimoswa okinyi ma kawuono to gikonwa ni ginto kama gintie gichiwo e yo machal nade. An ka kod welo ariyo mosechopo achiel kachiel ang'a mi gi thuolo mondo mi gimoswa. An ka kod wakili Ambrose Weda ma bende osedonjo e studio okinyi ma kawuono ka wakili oyawre kendo machindra Mogi TV mose oganda Luo. Erokamano nyikwara Mugejwang kamoro moro ma untie moso ni oyawre uru. Good morning. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Ageno ni uchio maber, uchio motegno kendo uchio ka un gi geno ni e pinywa ka. Wan jo Kenya, wan jo Kristo, wan jo manitie kendo nyaka ung'e ni Nyasaye oherowa, Nyasaye oherou. Erokamano ahinya kendo machiegni osebedo kinde malach kapok wabedo kod e studio. Amor ni chopo e studio bende achiel kachiel. Kama chalo Nyakora Mugejwang wan ka kod Edick Omondi Anyanga ma en jakom mano mar Kenya Nuclear Regulatory Authority KNRA ma bende ni wan kod e studio ka achiel kachiel. Oyawre Edick Anyanga kendo machiegni studio. Erokamano. Ka thuolo makende mondo mos joka nyanam oyawre uru kendo ageno ni uchiko itu mondo weche bibiro wach ka kalore gi bedo machiegni gi sirkal ni teko mar bedo machiegni gi sirkal en ang'o to ber mane ji nyalo nwang'o. Omiyo geno ni Nyasaye biro wuoyo kodu mondo uchik itu gik mobiro wuok e studio ka dipo kokonyo higni mabiro. Erokamano. Erokamano ahinya. Nyakora Mugejwang wendo machielo madhi bedo kod e studio ka kochopo ang'o wamiyo thuolo mar mondo matwa kod achiel kachiel en jaod bura ma Oriri Mark Nyamita. Kochopo ang'o wadonj kod e twak achiel kachiel. Kama walose ka Nyakora Mugejwang adani wachak kod duond wendo mabedo oseloso kodwa Edick Anyanga kano loso kinde mokalo ka omedo jiwo oganda Luo mondo mi odonji kendo ti gi sirkal machiegni. Wawinjane kaka nowuoyo kato bang'e wadonje twak. Joluo donjo sirkal nachako wacho chon kendo diere mana wache kata diere mana wawache ne jomoko ok ne ni en gima nyalo timore. Ne wasego mbom akanya kaka Nyasaye mwang'e ni gino nyalo timore. Omiyo ana dwoko erokamano kabisa ne Raila Amolo Odinga to gi ker mar William Samoei Ruto. Mano gima duong' kabisa ne joluo nikech ok inyal bedo oko mar sirkal mibed dhano. Sirkal ema nigi mwandu te, sirkal iwuon signature, to signature nyaka ibed go machiegni mondo gimoro amora losre. Omiyo signature manyo Raila ogoyo gi William Samoei Ruto biro konyo joluo e gik mang'eny. Jaluo biro goyo ohala gi sirkal. Jaluo biro kawo dongruok madongo e national government kadhi koni. Kendo jaluo biro winjo pogruok koro kabisa. Nose gi sama ka jaluo donjo e office to ng'ato nyaka lok ng'e to manga. To koro ni jaluo koro tek. Ok inyal bedo piny kata kona moni wacho ni gini ok dhi budho, ni ok odhi budho, ni wang'e no dhi ketho kaka moko osekethore. Nonsense. Bed ng'ama nigi hope. Kidwa bedo ng'ama ngima. Bed gi yie ni nyalo timore. Oganda Luo da bedo mangima, oganda Luo da bedo gi hope. Edick Anyanga podi chung kama intiere kar kanyo, oganda Luo ma nigi paro mopogore
bede sirkal ber mane ma intiere godo tibro na mako kinde mokalo pod in gi chung'no ero godo tego mokwongo ero kamano kabisa kuom luongo wa studio ka an ma bedo kane an inyalo describe ni an a career civil servant ngima na te asebedo sirkal katiyo kaka civil servant kapok adonjo politics to akawo thuolo ni kendo ratego mondo aduok erokamano Raila Amolo Odinga kuom thuolo mokawo kabisa kendo mosebedo kokawo ka moyo bedo odhi oriwo go lwedo ka Kibaki obedo odhi oriwo go lwedo ko Uhuru obedo oriwo go lwedo ka Ruto obedo oriwo go lwedo tiene Raila ne paro ni ok ber ka ji obedo ma onge machiegni kod sirkal ka debe ni gigo ne ok budho ahinya to notemo sudo machiegni gi sirkal mondo joluo onwang' konyruok pod achung' gi stand mana kawono ni onge kaka jaluo nyalo bedo ma onge ei sirkal kendo na nyisi ratego ni kata kidwa bedo president mar gimoro amora kata mar Kenya ka nyaka ibed gi jogi sirkal makelo ni wach kendo na nyisi ni ng'ata ma ni e piny ka kogo ohala gi sirkal to nyaka ne matunda mokelo ino ka jowa koni ji ni yauru kembe mondo uwag ohala gi sirkal ka onge ng'ati sirkal ang' ne yaw kambi gogo nade jaluo monagi ma jakanyanam ber kobedo sirkal mondo kata jomiyore mondo dhiyogo ohala gi sirkal go nwang'o ng'ama nyalo gone sime kata nyalo konyo mondo nwang' gino omiyo an stand mara is very clear nikech aseneno matunda mar bedo sirkal sani kiwuok oko ka mitoka mariembo kendo biro nyisi ni mar sirkal mano nyaka ing'e sirkal nigi ndhadhu omiyo ka Raila Amolo Odinga okawo thuolo modhi omosore gi Ruto kata jomoko go koko kata jomoko wacho ang'o gin ne gisebedo sirkal to ne ok wago koko mang'eny wata ka wabedo sirkal to gigo koko nang'o let me tell you lweny ma ok ichako kik idonjie omiyo kata gigo koko mana lwenjgi wan wabedo e sirkal kaka Raila osekawo thuolo motero wa mbele mwabedo e sirkal ka for example kata kapok ne Raila oduogo wan noseketwa e sirkal ka mane wan gi Raymond Omolo wuod luo mathere ng'enye ni ka Owalo wuod Mwalo Muguda Sembo ni ka Mheshimiwa Modanyanga motelo ne the nuclear power mangima ni ka Odoyo wedegi ni ka ne wan joluo turi to kik ipani ne wabedo beda kanyo kende wan be nitie kuonde mwakonyo ng'ama nyalo biro ne Anyanga no konyo maonge. We have tried and we are still trying. Come on. Bede sirkal is key. Mane wachna. Kino mane stand mara. Ero kamano. Poda ngadu wiri mono Mohamed Kole matuta enya. Abiro wakili Ambrose Weda. Kama ibete. En mbaka mwase kata kinde mokalo. Nwacho na Uganda luo mono miyo donje sirkal. Berbedo sirkal ni. En mane. To debed ni sani. Joluo ni eye. Nikenite moko macho ni oyo. Waonge eye. To moko bende gine eye. Uganda luo ni kanyi. Ero kamano nyikwara mogi Juang ana wuon kaka Weda anyalo nuonu kendo bedo e sirkal ndani en gima ber kabisa nang'o gimoganda luo dwaro moganda gi duto dwaro mana wuona dwaro Raila dwaro to ji dwaro te mokwongo en iluongo Kiswahili ni kuchukua usukani kao telo kao idhiang' bede widhiang' tuwe wi rwat kao gino presidents hapa ni mano Boya ne dware Jaramogi ne dware Ouko ne dware ji ne dware pod wadware Weda gere dware agero na Nyanga gere be dware kabisa to king'iyo historia mar Republic of Kenya to jomoseyude te oseyude ka gin inside. Correct. Kenyatta mokwongo hayati ema noyude kowuok e jela to kata kamano Jaramogi ne ni oko nokone Kenyatta madonje gini to kano upet oyiero Jaramogi jalupne Jaramogi ndiko ne barua ni giri ni aweyo chako yiero Murumbi Masai kelo Kisungu mang'eny kae tiyiero Moyudo Dongo war Gadhiambo Ratila biro kata tek kata raj kata top
ubet mos oling ti koni jadung na neno koti oti ka kipango nyasaye to nyako kuongna iga par guie ubeta beta kuro kite menade kio chae kia nganga maya to yueyo kenyata jomo modonje gino mokoni jo puro wiyo ade luo nyayo koro tang iga peri oge ka pira dio gadio mera ka nyono en bele nyono kamanyaka kale hin mane o twe mna ungedi tinde domo kasongo ko kamalit o kawe kaya ne serikali ngamudu ko kawe bange en Kibaki kungo bede serikali mwa gaga ko telala tibim ke nga mwa golo section 2 ko bet pay kore ka chieng nonde ko baruko na be ko do donje multiparty jodala wa ng'eny biro gi joma ne gen ga serikali biro ga pesa moloso kaya ne serikali ka kuro chopo sa midware akire mukuro chopo kere ke kuro kata dai la gere no bera gini tek Kibaki manyale kuro Kibaki tosa. But the brief period manera ilo be de serikali gi Kibaki full serikali 2 years kage rado gi Kibaki no 207 tunge what happened from inside government just the same kamene serikali mar moi briefly 97 DNDP 98 kane wukuru to wuku tegno muloyo bang Kibaki ngamudu ko kai uru udungena sipa yae obire ni no kia kaka tiagas dumo kia tiagas ni dum nade biru mu bet mos mo donjo mu tieko ko tieko mano bwana udisigo yo machako kare o mia wacho ni wan bende sane nyaka wapangana 2032 wadwaro gino to anyalo mna pangore ka waneyeka kama bunde nitie kama national intelligence nitie kama pesa nitie kama networks nitie kae imagine twang nanga ni makoni ngani ko to nyal tieko wa kuriwe ikalo mano one reason meyo nyaka wabedi serikali second reason serikali ge pinyini iloso kod gimiluongo ni polisi ikwonge kuodhe mondi mande ke piny kure ka pesa luwo kionge mesa kami wache polisi no mi bed mi influence mi koni maluwo ka ndara ne okde luwo Maseno ndara ne luwo Kombewa ndara ne okde Homa Bay ndara ne dugu Kisumu nyaki bed. That is why we have to be in gamane mayo agoga all the time. Wakili ilere kara kanyo ni ogokwano mariga mara lofario pradeko dario kara 2032 yes. Ango miri to 2032 Samuel Loseni oganda luo ni serikal koso moko kuom gema ni serikal to ber mane ma ponono mai biro oga aiwinjo bede serikal ka ubedo with your leaders okuno oganda luo tete onge kama jirome mikoni jini serikal and the leadership occupying leadership influential position yani kaminya lubeti ku diwe nyogobo miluongo ni deep state iwinja deep state en ngama kuodho wach mogik ewi president tutiyogo deep ango state mana kaka wan bende wan kod joute wa kaka chuo awu ageno ne dikanyanga ok jadaka chiel ana jadaka chiel karawan kodi wanjo Kristo ini bed jadaka chiel tiyudo ka kama doho nitie moro miluongo ne konya hero en kuseloso muloso kode kodi ka ngokuth ni jaduo wedi gi wechego maego mano e deep state ngama kotieko wach to president lo mano e leadership maji donje to influence go things warito 2032 ne warite 207 warite 2013 warito 2032 wadwane kasa mamweshimiwa William Samoei Arap Ruto ekore maruo to ganda lubi dipe no wakawa number 1 kuso wakawa number 2 ichako pange sana erokamano Edi Kanyanganiri kapo ka winjo gik ma Joma Bay wacho ke Joma Bay bedo gi to kata kodele beach wada winjo kata kini mabiro mondo gikono ne gito ginana de ber bedo e sirkal karkae ise wuothe konde mag piny Kenya mopogore kuonde mosebedo gi telo motingo gwenge maga jo Kikuyu
kiwuok iwa ma jo Kikuyu, gwenge ma jo Lang'o, kama gintiere, kama sani wantie gi jatend piny Kenya. Kod jatend piny Kenya mosenindo bende machon, Daniel Toroitich arap Moi. Kirango gwenge gi duto, kidongruok mane gwenge gi. Di wach ni giyudo gi nikech gine sirkal, koso tich matek moganda osebedo katimo, koso en favor magisebedo ka giyudo, ka wukom sirkal matiyo magintiere iye kidego. To wan oganda luo kama wantiere oko sani, ka dipono osebedo oko kuom thuolo moro malach. Kinde ochopo, makoro oganda luo mamoko ntiere sirkal, jo obed gi geno mage, machal gi jowete gi magiseyudo kinde mokalo. Wakawe gi kuma wakili weda wego. Ni jite ok jal ndike sirkal. Adona nyisi ni bede sirkal ing'iyo gi dongruok mane areas go. Kaka sani, ka jaluo ni sirkal, tibiro ng'ita ang'o matimore e Luland kalore gi weche mag maendeleo kata dongruok. Mana chiel kuomgi. Sani king'iyo Nyanza, emowuoye, kineno gik matimore dongo. Appointments nika, iseneno gi wang'i. President osedhi Nyanza di modhuro, kendo odhi gi projects koting'e ofuko ne. Kendo kata mana statement mochiwo ka en Nyanza, statement maloso chuny jo Nyanza mawach ni yawa, jaduong' do nyalo konyo wa bedo ka. Kata mana ila okoda nyalo piach, o reflect back mong'e nyaka kaka ne okonye ma oduogo bedo nyaka prime minister igni mokalo. Kagin mana gi ng'amulo ng'ane William Samoei Ruto makoro president ne. Omiyo support mar bede sirkal ni malo kendo kabisa. Tina ene chon. Sani king'iyo kata paya makoro iloso Homa Bay. Dak ne time chon. Yo madhi Nyatike mowuok Migori, madhi nyaka Sori, madhi nyaka Yogwasi, wane wawuotho gi tiendwa chuodho. Sani neno ka en rateng' te obedo tamak. Irrigation project miluongo ni Lower Kuja man Migori County Nyatike, mabende natime gik madongo mondo dhi kono. Nyolosore maber mana sa William Samoei Ruto ne. Kana sa Raila Amolo Odinga mane giriwore gi president William Ruto bende kaja kaka deputy. Bedo machiegni gi sirkal ineno gi maendeleo madonje regions ka regions. Ka ipingo sirkal, onge gima maber minyalo yudo. To kiwuoyo maber gi sirkal, kendi kuotho gi sirkal, kendi bedo mesa kaka wakili wedo wacho. To kuothno imitedo go gik moko kocha. Let me tell you, sirkal ok inyadhi ni kok ni koro in e liel moro kata in e budho mo ni kok ni wadon chak ni jaduong' kaka ineno wani wadon ni mondo losnwa yorni. Gigi lose mesa gi Nairobi ka kata gi State House kumora mora kata kuma president kata jo kuma jo sirkal nitie ilose mesa. Mano jo thuro nyocha kia to kodo giseng'eyo nikech nitie joge sirkal madhi kuodho gi niya. Ing'e ni ndara ne abiro go tich abich. Nyaseloso wachne obiro. Let me remind you, kiwinjo ng'ama ni e funeral mago koko ni asetimo gima kama koro wadhi timo gima kama ng'e ni mano ng'ama kia gimotimo. Sirkal iloso gigne e mesa. Iwinjo maber. To sirkal kuodhi maber tineni ineno gi maendeleo ma sirkal keloni. Kendo ineno gi joge umo ndike tich. Kendo ineno ile tije mimiyogi. Awegi kanyo. Erokamano. Ambrose Weda. Yes. Dongruoge ma igeno yudi kawuok e sirkal. Japiny nyalo neno gi nade? Nikech ng'ato nyalo wacho ni ero jowa ondiki ni e sirkal kaka sani jakom mano mar Nuclear Regulatory Authority e piny Kenya mangima. Edi Kanyanga nitiere karka. Kini joluo mamoko mabende nitie sirkal mar William Ruto. To penjo ni dongruoge mabiro karka, mabiro nwa kaka oganda luo. Wuok kuom jotelo gi kama gintie, koso ginde magitimo lobby, ng'ato wacho nano kane gini kata ufuka, okane kata kama ntiere alwora mara kama ntiere konde gi. Japinyo nego bed neno gigi e yo mane? Erokamano. Sirkal mora kata maro ma Kenya sani. Gine state miluongo ni gin gi miluongo ni scarce resources. Pesa michoko ichulo misara dong matin mar maendeleo. To maendeleo monego time Kenya ka ng'eny kendo dwarore mang'eny koro chuno ni gigi nyaka pogi on priority basis. Priority ni biro nade? Lobe. Submitting a budget. Ka wuod dala unitie to kono diek. Parwa uru eko akalo gini. Wami very basic example. Very basic, simple, ordinary. Ne ande ako mar board nyaka Girls High School. One time.
to sirikal no ng'ado ni igo lam ndara mawuok Sondu to dhi nyaka Nyabondo. Ma location pesa oketi ni lam wuok Sondu to dhi Nyabondo. Iwinjo wacho? To ng'iyo mara Uhuru, President Uhuru, chieng' moro 1 minute ka wan gi rais. Ta penji ni to koro udgi na jakom Manyakach Girls. To lam gik mana Nyabondo ka. Mondo chop Nyakach Girls en kendo kilomita 5. Jaduong' koma ni daka ne Kibuge. Seche ge mano luonge Mutava Musyimi Reverend. Manen jakoma budget. Finance uluonge mobiro kumono wabeti. Kuna hii barabara kidogo weda anasema tafuteni ile change imebaki. Barabara ifike mpaka kwa shule. Dipenjo Nyakach Gibronero. Mana chiel. Mana lobi okan bunge oko yiera okan. Mana leo nitie ndara mawuok Kombewa kochiko Maseno to chako wuok Wang'arot kochiko Mwandu. Ne nie plan to pesa onge. Kana atie Uhuru ka penje dundo koro chieng' mibiro dalawa tibiro launch ang'o. Ndara nene ka nosepange pesa nowa onge. Again he told the same fellow oketie pesa modio chaka nowa ndara. Amaraj poko rumo to ne president wuok. Koro wajumbe dire cha nentiere maneji ni oko. Mandara mawuok Kombewa kadhi Maseno makalorata. Ero. Jineni oko makoneni ofis sirikal to. Koro jika ma mbunge James Wamburanyi kalgi uluor di ofisa no. Sirikal ni ang'ineni ni koni na ndhoga. Isedo kocha. Ionge kodwa. Koro ndaro kwamo. Sani an gi geno ni kambadie man kacha to finance and budget nyoge kao tango. Koro mweshimiwa bro to konda choni odong matin jaduong'. Ketie tonglo mondo room ochop Nyilima ochop kocha kidojo Rarieda ochop magi are basic things. They are small things. Kidwa ng'e mano to kaw time idhi e piny Okuyu ka Mount Kenya ka kiringe road network e kibro neno ka lam ok ni lam ni gine jo Kenya ne moko jo Kenya. Sami pogo scarce resources. Jomanitie matumbwiro. Koth gomna gima yudo oko. These are the things we are talking about. Okay, the jobs are a minor part. Ando ane di kuse bedo tuwa pe into nuclear nino. Kupo nango tuko nuclear moro uogie kama. Ego okne abin nyakandeka ne komi nyakandeki ne. So ika okata police. Nyo president wani police blokalu papari. Nitie mabro ringe pap. Ngebi. Mzenda no. Ringo Gikorgi no stadium. Mayelaki. Kielaki ni notur kuri. Ai. To nitie mibiro waje ne adek Edi Kanyanga, Areo, General Mohammed, achiel Adendwale, ang'wen pinyiri to kamano kionge kuro inoko. These are the things we are saying. Nyaka wabed ya serikal. Nyaka wabed policy makers. Nyaka wabed decision makers. Nyaka wabed kame ng'ade kami iyange gini. Erokamano. Edi Kanyanga, kama gigi duto sebedi ka iyango kendi pogo. Iwacho ni en pok monego bed ni bedo marom to samoro lobbying mari kaka ibedo kata kaka jatelo mondo mi gigi ochopne jopiny bede yo mopogore. Kiwinjo ko oganda mamoko sani ni gigi moro manyalo bedo ni en chuny malit. Ka jatend piny Kenya keyo chenro mag dongruok gi e gwenge ma Kaluo. Omi paro machal nade ka wuko mainya jotelo manya bedo ka wacho ni ero okawo kindege mathoth ka en Nyanza kod Western kod kuonde mamoko ojwang'o Masawa ero koro osedhi Masawa. Kwalo osewinjo Masawa. Ma ponono osebede sirkal kuom thuolo malach kirango kod joluo. Oluwach gimano ni ng'e ni wach ok kuongne tim. Ka in ng'ama riek tikuonge timo gimoro koke wacho. Joluo be nowacho ni ok ywag malo wuon liel. Ito mama kijana mobiro makoro waluore liel ka liel Magdalena ni ojakanye. Ok ywag malo wuon liel. Nyaki ng'e maler ni ka in minister kata mar foreign affairs tinyalo influence gimoro amora matimore roads. To ka in minister mar roads inyalo influence gimoro amora matimore minister mar energy. Gine luore
luore e jingo ma ng'ato nigo to gi mako siep ma ng'ato osebedo ka nyalo mako kata mana bunge kidwa push wach moro malit madhi konyo piny nyaka ibed ng'ama nyalo influence osiepene ma en gi bunge ka ma support ma gimoro dhi timore ka ionge gi power no tinyalo tiri gadi lufa pato kata giminwang'e thuru onge nyaka ing'e ni jaluo nyaka koro dog chien sama idwaro gimoro mana kaka wedo wacho ni resources tin tipoge mesa to kodi kisebukori migo koko publicly kuma jo NSIS nitie gimoro amora nitie joma dwoko wach nitie joma dwaro othuji be nitie tiwayo ni dwa tero milion 30 kata 100 kata bilion 10 kuma kama donge dwoko wayo to ang'o mi pesa bilion 10 koro dhi makara chwonyo wato karwaka so jothurwa nyaka koyieri e position moro amora e pinyni nyaka ibed ng'ama ong'eyo timo gigene gik moko itimo kisiri kosetime tidhi lande omiyo koni niya wach okwong ne tim idhi lando kokiwuoyo iwinja maber koro jothurwa ma leaders moyier ma Nyasaye omiyo thuolo moyier nyaka gige kaka giwuoyo gi president kaka giwuoyo deputy president kaka giwuoyo gi ministers kaka giwuoyo gi in giwegi kaka giwuoyo gi officials mamagi officers mamagi kaka gidwa tero gik moko kendo adwa nanyisi that is the truth ni mane mosedwoko jowa chien dhigo koko kapok gimoro timore dhigo koko kapok initiate process mar gimoro amora mondo timore ema kethonwa gik moko to adwa nanyisi bwana Luoch ni sani joluo ni maber kabisa nikech ng'eni gigi ne timore te to samoro Raila Odinga be yowang' wacho gimopogore to sani koro Raila ok owang' koro en ei kumitoke ma kogoni yes to gimoro amora yes kowachi ni no gimoro amora no koro wan kaka jomodong' ma joluo nyaka wamiye maximum support ni riwruok gi William Samoei Ruto no warwako kendo warwako gi sironyo an kipenja kaka Mheshimiwa Nyanga that is my position nikech sing'e maler ni nyaka ne chakre wan joma nokiro oko e ODM to kendo nyalo ng'iyo records kata mana sama ne Ruto gi ng'ano donjo apani ana mana kuongo wacho ni wa support sirkal kata sama ne Ruto donjo the same mogo ira pichin mang'eny ma ng'at Ruto ma gige no chung completely adwa nanyisi sani jaluo ni maber kabisa makikwa keto siasa duni manyalo miyo joma ng'adonwa kek tamre ng'adonwa kek madwarore kendo kikichikiti let me tell you an in aonge social media ask me why nikech an I believe ni kadhi dala to nitie kite moko yo migingo e Lake Victoria kocha mane kuma nikech the Lake Victoria koro kadwa ni ng'ama kamano en geja ni wang' ni okibidok ene wikidi go low uzo low koro ng'ama kamano kitiyo gi pache ipadi chimo yo so adwa ni mondo yed gauge joma nyalo tero luo kuma dwarore manyalo miyo luo sironyo ma jaluo bed niya wadwaro sirkal wasebedo sirkal ok wawuoge sirkal wan tok Raila Amolo Odinga period kech piny tek ratego piny tek makidhi dala onge kata gimo cham to sirkal to rite niya koyie mondo owinje gima owacho let me tell you bede sirkal no kende beda ni wan koro wane sirkal koro Raila osetolo koro wane sirkal opepo maringo kanyo no kende nyalo yieng'i wach malich ahinya wakili Ambrose Weda ida medo gimoro kanyo to ka imeda ng'eni kapok okawo yweyo madhi kawo sani nitiere kaka dipim pok ma oganda kata mawuok e counties wa makaluo osebedo kata kayudo kata kane counties pok obiro gik mathoth mosebedo kae katimore di wach ni pok ne osebedo marom adier en jotelo emoko osebedo katimo lobbying mane wacho cha koso rem maduong' ne osebedo kanye ka en ber bedo e sirkal pogruok mwagen neno sani magoro yawuot luo mako lemo pogore sirkal kirango kod kinde machon ma ok mathoth ahinya manitiere sirkal erokamano awacho ni gik migole sirkal nyaka bed lobbying to lobbying bende okilobi ka in jakwech ahinya
ilobi gi teko kon jaduong wabendarane gine to ka ukukni kama to jibiro gore ka mano e ngufu ma honorable Raila kilo ko donje serikal to donje mano yo kakoro wedo bi serikal kende ti kwecha kangama kwejo bukombe saidia Uhuru saidia Ruto saidia lakini kakoro donjo kaka community gi your numbers gomu tu tege ko grie ko to kuru kuno pana mage ma wadwaro mage ma kai to kuru ka jom mutegno marieke modonje yikuru to kuru gineno sami pogo resources sami gero resources to gilobi maber omiyo bede serikal oken mana mar yudo tich ana wona onge tich serikal lemo bende okatero kinyi godhiambo ne Nyasaye da katero tayo katero magochongo maber ma dum in tanks to bida lakini nitie yo maka in ebo inyalo loso i serikal to igine for instance ana jel kum be pan kikbuo ana jel kum jopur madongo Kenya puro japur madongo kake neno president puro ja wane makiluongo jopur madongo Kenya tineno ka weda giro bedo gono mando puro kuro ero kibipuro ko nyal go simo ngato kelo doko donje odumbi manye segine doko dine ko nyal go simo mana mako OCPD regional commander peo to kipur e Kenya oka so bede serikal ne advantages mana kaka bedo kono be ngato kona weda madoga dia to pingo anoero ngane ka udoko kale pute kanyo ko kalo didi you investment man million prariobe so oganda luwen oganda mariek kendo oganda marajui ko yudo chance mina no bedo serikal igaka mo chako medo maruto dok mo bedo igaka ngama biro yombe 2032 siem na urungano anane anyiyo ngama jaluka jiyoriwore maber edi kiwinjo awinjo kabisa kwa amua ni nyameta mabirawe ni nyameta biro ko gina joma nyambedo ta ko bedo president kuro en late kwa amua ni nyameta edik ngane wapato kono mera why bedo bang buya chel katare walego shiri communities moko either work out the president this time round or deputy ge kamba mama di bovoto mane mwange yana unangeyo gini waka gini nyaka waka blende tatetu number 1 or number 2 aya makekanyo ada kawiyo masani kaduogo anga duogo kodi Edi Kanyanga kachel koda kaparo mag jodak mantiere county mo be yale bicho sekre karkacha wakawiyo masani oduogo kode tikidi mabor Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati adek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawan. Solo
mitena chaka duogo kendo nigini ringe hema chaka duogo kendo ayo golo mitena chaka duogo. Amoso ute jokanyanam, an nyinga en Dickens Derrick. Mondo mi yud wenda marwa parie manene kaka sikiza tune mari, idio mana *812 *784 hash. Parie ni Ramogi TV e od jothumbe duto. This machine, as you see it, can crush 1.5 ton in a day. That is a lot of sunflower. From here, we produce crude oil. Kayo wabiro wakelo sunflower seed cake ema warego gie obedno mayot kaka inyalo miyo gi gwen, inyalo miyo gi dhok, inyalo miyo gi anguro. Koro kwa biro to waolo the crude oil. The crude oil is black. Koro that blackness mondo koro duogi stage ma koro ichame, koro filter. The refined oil will be very, very clear. Aya, nyakolo moge juang machini kendo wantiere karka tielo mar ariyo osechakre karka e chenro ni mar mbaka oromo wamendo rango ber bedo e sirkal au konini waduogo kendo ang'ada achiel kachiel wadhi nyaka e kaunti ma Homa Bay kama daturi achiel kachiel kod Ali Abicho kono ni jodak e kaunti ma Homa Bay to wacho nade ber bedo e sirkal. Ali Abich bagora ne twaka to bange aondo wadhi nyime kod twaka e studio koni. Ali Cleophas Oluochero kama na inyawinji achiel kachiel kwa biro chuny boma ma Homa Bay kandi kama wabage twak kod jopiny kaunti kandi mondo mi wakaw pachgi ane kalore kod twak modhi go nyime Ramogi TV okinyi ma kawuono kwang'iyo ber mar bedo sirkal. En mor mara mar bedo twak kod mokuom jodak e kaunti ma Homa Bay kandi moda ko pachgi okinyi ma kawuono e twak modhi go nyime ka mondo ginso to gindo ginene nade kalore kod twak modhi go nyime ber mar bedo sirkal kata mogo kuom ber kata lembe ma wanyalo yudo kalore kod chenro mar bedo sirkal. Bo chago nyingi tingiswa ni kaka achiel kuom jodak ma Homa Bay kandi pachina ng'awo kalore kod twak modhi go nyime TV okinyi ma kawuono kwang'iyo ber mar oganda onagi bedo sirkal. Bineno kaka nitie ber moko ma oganda nyalo yudo ka odonje sirkal matiyo gi sani. Yes, ginyinga iluongano Pio Sam, ajadak ma Homa Bay Town constituency. An gima nyalo wacho bedo e sirkal en gima ber matamre gi nono. Nekech kaka wan jo Homa Bay wanyalo wacho ni samoro gini wasebedo kwa gwarone. But sani nyaka nwa donje sirkal kaka jo Homa Bay ma okaluor mar wacho. Adiri makende ni wasenena achiel ariyo adek mosetimore Homa Bay ka. Mar adek wan gi kwe matamre gi nono nekech weche mang'eny ni kinji dhi ng'anyo kinji dhi gi sani waonge nekech wan e sirkal. Wasani waseneno kaka paya wagerore, stadium wadhi mbele, nderni oluoro Homa Bay Town te mangima. Omiyo wan wanyalo wacho kaka jo Homa Bay ni wan wamor gi sirkal kendo wamor matamre gi nono. Mar ang'wen anyalo duoko ne jotendwa ma Homa Bay erokamano kuom sebedo machiegni gi sirkal mamalo. Omiyo nyicha waneno chien kaka jotendwa te ma Homa Bay ka wuok modhi oromo gi our president ma en William Samoei Ruto. Omiyo waduoko erokamano kendo waduoko erokamano ni wan sirkal wantie iye to kendo wabiro bedo iye. Omiyo in ng'ama bedo e sirkal to kiny ichaki wuok ni ionge in oko mar sirkal. Wakwayi ni kaponi bedo sirkal motegno mondo ipak sirkal otami wenwa kanyo kata wena kanyo mondo abede an abiro pake pile wan kaka jo Homa Bay wan e sirkal to kendo pod wabiro bedo nyaka chieng'. Omiyo Baba Raila Amolo Odinga waduoko ni erokamano kuom bedo gi chir mar bedo gi our president pamoja mondo wachor maendeleo wa mbele kaka jo Homa Bay kendo kaka jo Kenya. Nitie chenro mekwano ni dhi nyime Homa Bay kata waneno ka nyaka ne chiwo gi broad based government nitiere oganda luo kata jotelo mawuok e piny luo kaendi ma ni kod lemo madongo mokalo sirkal. Bineno ka gitiyo kod thuolo ma gin gi sirkal gi sane maneno ni dongruok ochopo e counties ma kaluo. Yes, nyaka ne kaw jogewa ma be ng'eny gi anyalo wuoyo mana kuom jo Homa Bay. Wan kare. Waneno ka Mbadi en ng'ama tiyo matek nikech en ng'ama inyalo yudo ka en minister mosewuok modhi
e bunge la wananchi mobedo gi jopiny mogo gi jopiny mbaka monyiso jopiny gima jopiny dwaro gi kaka embo pango mana achiel kuom telo maber. Omiyo kwachak wadok Siaya bende Opiyo Wandayi bende waneno ka weche mag stima gi dhi maber. Sani yudo ka ji jomoko mane par kata nyalo bedo gi stima sani gin gi stima e udi. Omiyo kanyo wapako. Kwachak wabiro ir Raymond Ombolo wuod Karachuonyo bende waneno kaka gik ma osetimo kendo mine maonge udi ogero kendo ndiko bende ndiko ji kendo nyithindwa nigi tije sama wawuoyeni. Omiyo wan wapako bende e sirikal kabisa. Erokamano ahinya Cleophas. Wateka kae pat jadak achiel ma Homa Bay ka bocha ogenyi giting'iswa ne bende no kan tiere ulemo ma nyalo wuok ka wabedo ka oganda obedo sirikal. Erokamano an Tom Mboya, an jadak ma Homa Bay. To adwa wacho ni kuom thuolo ma osekalo wasebedo ka wan oko mar sirikande ma wasenenogo. To adwa kawo thuolo makende mar go erokamano ne His Excellency the President mar Kenya kanyakla kod jatendwa wuodwa Raila Amolo Odinga kuom kawo thuolo makende mar bedo kamoro achiel, nikech bedo kamoro achiel ni miyo waseneno ber mar bedo e sirikal ma wantiere sani. Mokwongo ka idhi Rusinga ibro neno ka nitiere lam maluoro Rusinga Ring Road te, mano en keyo namba achiel. Kwa biro e dho nam ma Homa Bay wayudo ka paya dhi nyime, wayudo ka chiro manyasani dhi nyime, wayudo ka stadium bende igero, wayudo ka nitiere nderni bende ma lam matindo tindo madhi nyime ei taonde ni. Omiyo wawacho kaka oganda ma joluo ni jothurwa onge gima ber maloyo bede e sirikal. Wasedak ka higni duto wago siasa to warito mana lisasi kod bunde ka waringo koni gi koni e kilawa. Omiyo wawacho ni onge sama wabiro wuoke oko mar sirikal, nikech wan bende wan jogos wagolo osuru kaka oganda mamoko. Omiyo wago erokamano bende ne jotendwa machalo kaka PS Raymond Omolo wuod Karachuonyo, wagoni erokamano, wasaliuti. Isetimo tiyo matek kod thuolo momiyi kendo wabiro medo kwayi ni mondo imed tiyo matek. Wachak wago erokamano bende ne Her Excellency ma bende notimo tudruok makende gi sirikandni ni gimed dhi nyime kendo gimed tiyo kanyakla, nikech wadwaro mana dongruok kende, ok wadwa ni mondo wadondre kaka oganda luo. Omiyo kawuono iyudo ka nitiere yawo mantiere tije, ondik ji e tich ma samoro an kenda ma pod adong' ma pok ondika tijni. Tang'eyo ni ka jatend piny obiro to bende abiro bedo considered, nikech gini koro ber, waduto wa enjoy. Omiyo awacho gi thuolo makende ni jothurwa bede sirikal en gima ber. Waneno ka ndeke manyiso ok wanyal neno sani fuyo ka, waneno ka meli manyiso ok nyal biro ka sani koro waneno ka limbo, waneno ka ministers osiko bira ka sama tin gin ka, sani wanyalo dhi waduongo offices mag sirikal gi kendo wadonjo ka waonge kod kwe. Omiyo awacho ni wabiuru mondo wasupport sirikal ni elu. Erokamano ahinya kuom paro makamano. Ibiro chako gi ting'iswa ni paro mari en ang'o kaluwore gi twak madhigo nyime. Bende neno ka ber mar bedo sirikal nyalo kelo olemo ne oganda luo kaluwore gi chenro mag dhi mag sirikal. An nyinga iluongo ni Dominic Omondi, an jadak ma Homa Bay ka. Gima temo wacho kawuono, mokwongo ago erokamano maduong' ne Raila Amolo Odinga kuom gimotimo, nikech awacho ni kanye ma Raila losego. Kaka iseterowa sirikal kik iwuog kanyo, nikech jomo kik iwuogi jok mineno ma jo kabila mamoko gi kare gilit kodwa, nikech kare ne giwinjo ber e sirikandni. Wambe sani kaka inirwakowa e sirikal wabedo, nikech bedo machiegni gi sirikal waneno kolembe mang'eny mabiro. Koro gima ne wakwayo niya, kaka gik moko jo kabila moko ka oseyudoga mosebedoga sirikal, nikech gima nayudo ni ka wan e sirikal to jok moko igi rach kodwa, to kaka in e sirikal to giwacho ni sirikal ber. Gima duong' ni wambe kawuono wayudo ni sirikal ber, okelnwa dongruok, okaw kembni okelnwa Siaya, Migori, Homa Bay gi Kisumu, nikech mano biro konyowa, manyalo ndikonwa yudhe. Wago erokamano ne Opiyo Wandayi. Weche mag sitimago kiyudo nafas ofis kanyo ndike kata joma wacho dholuo mondo ji oyware ondikre. Ka wadhiro Raymond Udu Molo kaka ji nyaka gima duong' ni ng'ato nigi kipande to idho lori
odhi onuyud tich maka jogo wang'ni otugo gi sirikandwa mar wantiere gi Raila gi Ruto ni gibiro ng'eyo waikore ne tich nikech wan ber sirikal wambe wang'eyo waol ni ka Homa Bay ka diere ng'anyo ni wane ma wane ng'anyo gimomiyo ayie gi Raila kabisa Agwambo nowacho ni en oyombo pile to ok lande tiyo mbuchi Agwambo cham sirikande ni nikech jogi tiyo go mbuchi ti kabisa mondo ikaw joluo imed ketogi mar ariyo awacho ni sani wan ga Attorney General wantiere go kanyo nyaka president mar LSK be wan go sirikande ni wan gi jotelo jok mang'eny matiyo ka wakwayo ni wabedo kanyakla nikech kawuono nyaka ndeke mang'eny ringo Homa Bay ka to gima duong' ni yudhe mondo oyud kembni moko manyalo tiye an gi penjo achiel kapok aweyi iwacho ni nitie samoro gendi mamoko ma neno nyiego gi oganda onagi kodonjo sirikal bende neno ka nitie richo mondo jaluo kata oganda onagi odonjo sirikal matiyo gi sano ber na ko oganda onagi odonjo sirikal nikech kare jogi siko mane gin gidongore to gitero jogi moko e sirikal to wan ka wadonjo e kama ne kela wacho ni ka wan ka wadonjo sirikal to ige wang nikech wan gi kelo kaka jong'anyo koro wan to wang ni waol gi ng'anyo Agwambo yak sirikande ni gigi yako Cleophas yakawo paro mar ng'at achiel mondo awidho idhi nyime kod twak e studio ibiro chago nyingi ting'iswa ni king'iyo kamera kacha ni pachi na ng'awo kalo gi twak modhigo nyime okinyi ma kawuono erokamano ahinya an giluonga ni Stephen Otieno iluonga ni Stephen Otieno ma ja Homa Bay ka to kuom wach miwacho mar sirikal ni dang' adwok ne Prime Minister marwa erokamano kuom terowa broad based government osekelwa gik mang'eny Homa Bay ka chon ne ok wane gik mane biro Homa Bay ka sani wan gi ndara Homa Bay ka pa igero chiri gero sani airport duong' kucho mandeke biro kacha sa asaya mano en maendeleo to ng'anyo mane igogo ni thirwa seche te Homa Bay ka Kidio oket Makongeni oket Junction Koroyo mago tionge nyithindwa sani koro nigi kwe Kisumu wan gi kwe Migori wan gi kwe Nyanza mzima wan gi kwe sirikal ber ma joma ng'iso ni wae sirikal no mago jogo gine magi ai to omiyo koro samo watie ni maber samo koro watiere ni oge ga mobru wae sirikal joma wacho ni baba odhi oriwre kodgigo mosebedo kawuondo baba kik dhiyo baba biro wedo kama entiere ni bae sirikal mosekonyo kuom sirikal te erokamano ahinya erokamano ahinya Cleophas Oluoch mano paro ma moko kuom jodak e kaunti ma Homa Bay ka ni golo ka winjo ka jomolos wacho ni ok ginya giwuok e sirikal kendo gipako mokalo ber ma bedo e sirikal ka giwacho ni gin kod geno mar medo yudo dongruok mopogore kawuok e sirikal mar Kenya Kwanza ka endi to abro weyi mondo idog idhi nyime kod twak e studio kanyo ka wato wadhi nyime kod luwo weche manyien ma wan godo odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Homa Bay ka ndi Cleophas Oluoch agoni erokamano ahinya Ali Abich kuom bago twak e makare gi jopiny e kaunti ma Homa Bay kendo ayudo kanyo ka gikonwa ber mar bedo e sirkal emane gikonwa ka Homa Bay ni e sirkal koso gin joma ne ka wacho jotelo ma ema bedo ni nitie jomoko be nya bedo ni kanyo masiro sirkal to dieri mar wach japiny ema nigi wach mare ma bende osechiwo kar kanyo kapok adhi e kaunti ma Kisumu ayudo paro antie ote madasomo kaka tanga miyo welo thuolo mar mondo mi oduokgi ka gin gi paro magida med kawo ote abich mokwongo kaka to bang'e awinja ne paro mantiere ka Wilberforce Otieno wacho no keu sango awinjo chenro mosna Umuklela kod Okil an kod penjo ariyo kende penjo mokwongo penjo na Umuklela ni ere kaka jotend Migori nyalo tiyo kamoro achiel mar manyo jatend piny kaka nyocha aneno ka gavana ma Homa Bay otimo cha ang'o marach ma omiyo elected leaders ma Migori gore kendo oketo siasa mbele ma samoro mbele e sama koro wageno yudo bere sirkal mano penjo ma ochwalo kanyo ne Umuklela Edi Kanyanga mane studio kar ka penjo mar ariyo penjo na Okil ni 2032 ere ng'ama nyalo support as presidential candidate as at now ma wuok e piny Luo ma Wilberforce Otieno mwana wa oko Wood North Kanyamkago erokamano ahinya ng'ano nyinge Achaya Ber mano nyinge mar Facebook owacho ni people are forming political parties so that they can get to power and our tribe form them to share power moko litna erokamano ahinya Samuel Oyucho wacho ni onene kama Jaluo will not bring change since most of them their fertility to the society can only be seen in death occasions but they don't help the needy while still alive
Paro mang'ine ang'ayudo kawuok kuom akili podi karka. Geoffrey mmoja wacho ni onge ber ma jaluo dhi yudo mopogore gi jotelo madhi yudo gima gidwaro. Wan joma ni piny to onge ber ma wadhi neno kata chiel. Odhi mbele wacho kanyo ni jotelo duto ma odonjogi ma dhi donjo e sirkal ok kony jopiny, to gin mana achudhe madongo mapong'o mana yegi. Regan Amondi asedonjo kaka pile kantiere Mathare 4B ka wan ka kod minot Mama Shakiana kod Masi Nyamera. Adieri makende wacho ni mos mar Raila Odinga osetimo Kenya kae, osekelo dongruoge Luo Nyanza. Koro wa support sirkal mondo mi omed timo maber e Thurwa, Kadem, Sori Magunga, Sindo Road. Pok noneno lam to koro ilose. Mano e sirkal ma wadwaro. Owacho ni Ruto kumi bila owe blank. Akia ka Muklela datieko ne statements no. Owacho ni Ruto kumi bila to we kamano. Kodhi mbele. Mathoth ntiere mwa otenre kod ote mantiere karka. Adane mondo mi duok penjo mabende nyalo chao kanyo gima ne yudo kod paro ma in go kanyo kata biro wakili kapok adhi Kisumu. Erokamano Rasago. Gima ng'eyo ni ok inyal chuno ng'ato mondo oyie gi gima idwaro. To ka ng'ato ok oyie gi gima idwaro, piny biro keti miyie. In other words, gima temo wacho ni ka ji neno ni jomoko neno sirkal rach, gibiro neno ber sirkal mabiro. Nyaka ne ng'ama tin mogik maneno ni gin ok dayogi. Koro ling'a mos wach ni Nyasaye biro winjo, nikech viongozi mane piny ni Nyasaye mayierogi. To kose yieri Nyasaye be mang'ado rieko ni tim gini mitim maber ma koro gidhi winjo. But wadok chien mondo aduok wach mane ng'ato or comment mane ng'ato chiwo wach Migori. Aparo ni gimo wacho kane ni be tiyo gi sirkal ber. Nyaka bo wacho to be tiyo gi sirkal mar county be tiyo go ber. Kech gitagir sirkal ok winjo ber. En adieri Migori osebedo gi tabu. Mana adieri makende. Kendo ji lawre nyaka gi bunde, ji lawre nyaka gi tong, ji lawre nyaka gi runge. Gik masani kipenja to ok anyal dhawgo. Dhaw gi runge ni tek malich gi beti. Adieri makende ni ya nyaka wami county governments mantiere gite thuolo mondo ti. Kech sani ok onego bed sa siasa. Sani onego bed sa tich. To sasa miba ng'ato gi kidi ka ng'ato tiyo ng'ama wuod signature. Itemo kone ni ya kwal pesa wa. Kech excuse ni ya nata moda ti to jogi otama. Koro pesa tero ba account ne. Pesa garo go mana udi. Pesa bi joka jodonge. Pesa bi mana kayuothe. Pesa zero go mana nyiri. Pesa bi lo gado mana thum. The truth any nyaka wami jomo settle no a county government tema Luo Nyanza. Thuolo mondo ti kasa ogi after 5 good years. Koro the man give manyo no. Awuoyo kodi kaka achiel kuom leaders e Kenya ka. Kendo awuoyo kodi kaka ng'ama osebedo e positions madongo bende Kenya ka. Thuolo bana kaka sani wacho ni nyaka wami William Samoei Ruto thuolo mondo ti. Kendo wadok chien. Adwoko ne senator ma Siaya Oburu Odinga. Ntie statement moro manowacho ma duong' kabisa ir William Samoei Ruto. Ni oge ng'ama better than him sani ene mono omiye support. Kendo achako adwoko erokamano ni Mbadi Ng'ong'o wuon kwano. Statement moro be nowacho ma wiye ok nyal wilgo. Ni theories machon nyaka wa drop. Let me tell you that Oluoch. Was support to sirkal ma national government to kendo kia a county flani support sirkal ma that particular county. Erokamano enyo Muklela. Wakilangia paro ni make makai kanyo kora kan jok mani Kisumu girengo gidhie ntie masira mar apaya motimore alwora Manyakach mabende girengo kata mondo gidhie to giwacho ni wayudo thuolo ni mar twak kendo wawinjo piny kotenore kod twak man go kaka pok awe Millicent Adhiambo ringo dhi manyo weche machielo mabende otuchno kinyi makauno kotenore kod masira mar apaya Manyakach. To sani ber bede sirkal en mane ne jodak e kaunti ma Kisumu. Millicent. Erokamano
ahinya Cleophas achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumu kotenore kod thor wach ma wan godo mar ber bedo e sirikal ma bende wadwa ng'eyo ni to kaka gwenge mamoko osebedo sani ka goyo dhogi ni chal ka gima gweng' ma Kaluo sani winjo maber bedo e sirikal. Wadwa ng'eyo ni jopiny bende oyie gi wach ma kamano koso gin to pachgi chalo nade kotenore kod weche ma chalo kamano. Machiegni abro chako kodi mondo igol na ogudi gi kamera chak na gi nyingi boni lendo ni sani wayudo ni gwenge mamoko awacho ni un kaka joluo kata luo community nitie kaka sani winjo maber bedo e sirikal to wayudo ni igni gi duto are ne Kenya yud independence pok ne wabede e sirikal kodi nyalo wacho ngo kotenore kod maoni ma kamano. An kara nyinga iluongo ni Jared Owiti Ogone. An jahala ma Kisumu stage kae KCC. An kanyalo wuoye obada ma kawuono. Wan kaka joluo mantiere Kisumu ka wawinjo matek. Jomoko nyalo wene kaka nwadonjo sirikal ni wawinjo ber sirikal wawinjo to onge gimoro amora mwawinjo sani ok wamedo thagore moloyo. Koro kwang'eyo gimomiyo wantiere sirikandni to sirikandni pod miwa mana sida nikech ywagruok kaka nwa ywagruok pile ka pile cha ema pod waendelea gi ywagruok. Wawinjo matek chiemo kaka na chiemo kanya chiemo mapile kaka na chiemo fora chiema kadiro adia kata chon koro bet na winjo maber to koro sani ok awinjo matek molo kaka jowantie sirikal. Koro kane tiende mondo wawach ni wawinjo maber onge tiende afadhali wabed abeda kaka jocho wabedo. Koro Ruto king'eni keto wa sirikal to ng'iye kaka jopiny mondo obed mawinj maber. Sasa ok wayud kaka nwayudo wathagore wajo ohala onge agwonyora gi prado kaka sianda dhi. Kama iluonga ni Georgia Bok kalingana gi madama kawuono anyalo wacho ni jomoko moko ne wawinjo maber kaka wan jo Nyanza kata kaka joluo nikech wadonje broad government to wawacho ni bedo wa government ne ber nikech osebedo ka waneno ber moko makoro sani biro Nyanza wa kamano okwane chon. Ing'eni wasebedo independence wasebedo kwa pingo sirikal matiyo. Sirikal ni wasetiye higni mang'eny kendo wasebedo kwa pingega Obama na Kidi wanwambuko ndara embendeche wagi waketho pile pile koseyudi maber to wich wil gi joluo kata gi jo Nyanza mzima. Koro wasebedo kwa hinyore wechegi koro sani kata jomoko koro wacho ni koro ni wawinjo manu wayieng. Wamor gi yieng wani mondo mi jowa ma samoro kete post my broad based government gikony jowa vijende wagi yud tije jowa moko gi stima del kamoro amora gik machielo bende machalo mag barabara gi giloso bed maber mondo mi at least wabed gi maber mondo wambe wafange leya kaka gisange leya omiyo aburo ka thuolo ni makende mondo agwero kama Raila Amolo Odinga kuom loso broad government mondo wati jo Nyanza winj ber ne jowa motelo momi tich kanyo gipar jowa mondo jowa gitedete winj ber sama giyudo thuolo mag nyalo wajayude maber ni to kamano erokamano machiegni nyalo wacho ang'o gwenge mamoko sani wacho ni luo winjo maber kata jo Nyanza winjo maber nikech gin e government to penjo mantie ni rach winjo maber kaluwore ni gin be gisebedo e government are nyaka ne Kenya yudo. An ka wacho gima timore e Kenya masani nyinga John Odoyo an johala ma Kisumu ka gima timore e Kenya masani en kwe manitie kar kende. Raila osetimo maber koriwore gi Uhuru kendo tich dhi nyime kendo waduoko erokamano ne yawa manoyier gi emonego koro tinwa maber mondo wayud resruok nikech wasebedo ka wan gi chandruok ndalo mang'eny ni wan ka wantie gimoro to gimoro neno ne jomoko marach dhoudi moko neno kodwa marach ni wan kwa donje gimoro to wan koro kwano ka jo maber miyo seche gi endi kwa wuoyo sani to waduoko erokamano ne sirikal ma wantie mar Ruto kuom timonwa maber ka giriwore gi Raila Amolo Odinga mondo miyo giger piny igero gi kwe piny ka lweny nitie to onge berne miyo waduoko erokamano maduong' to jotendwa mwayiero moa Nyanza province made gitino maber mondo mi wambe wayud resruok ka kuomgi nikech Nyasaye osetimo maber maloch ne oneno mondo mi jowa bende manitie ging'i kon tung piny gikonyo oganda te mana kaka Raila Amolo en osebedo kokonyo piny te kata ka yiero nitie to ok owe dhoudi moko okawo dhoudi duto te to keto kanyachiel to chon nyocha dhoudi ok nyal ket kanyachiel nikech ng'at yiero mana jogegi to keto mana jogegi matiyo sirikal to koro sani to wayie ni sirikal ni nyaka wabedie kendo nyaka watiye makata tek machalo nade to watiye sirikal ni an jayalo wuod Mbata
Senior Oka Kisumu Bus Park. Daer mondo mi awachi ni a broad-based government ma wantie waneno ka changes biro bet nikech sama wawuoyeni waneno ka riwruok mane Raila otimo broad-based government kod Ruto waneno ka koro kwe nitie e piny mar Nyanza nikech nong'ewa kod gik maricho kendo nong'ewa ni wane manyaka wachak timo gik moko e kaka bende mamoko donje. Sani adwa nawachi ni kaluwore e budget mibiro som ma 2025 gi 2026 ma John Mbadi biro somo pesa dodonjo madwa gero nderni meluo Nyanza, wadwa nwang'o ka fish processing meluo Nyanza ka rech koro ae nam to bedo process ka koro kodhi e pinje maoko, wadwa neno ka jopur pamba idwa mi pesa ma koro gibiro kaka gipuro, jopur niang' ibiro mi pesa mwayudo ka koro factories te nyaka mano sepodho miluo Nyanza ka factories go dwa chier te nikech waneno kar broad-based government riwruogni koro ni kod teko. Gima dakwa jowa manodonje government awagombo mondo mi gin bende gima giyudo malo kucho gikelwa jopiny ka mondo wan bende wachiem, wan bende wadenyo ka sama gipodo malo to gikelo ka to wan bende wachiemo, mane ka koro Kenya nyalo dhi maber. Ogimor malo to wan to waywak piny. Erokamano. Katieko gi 100 nyawacho ang'o sani ber bede sirikal community mamoko wacho no winjo maber to gimbe gisebede sirikal ane dependence nyawacho ang'o katieko kod wan an kaka ng'ama miyo an nyinga Bitus Kagonza, an jawala Kisumo ka wan serikali ndani wasebedo kwadiro kite to sani waol jomoko bodire kidino wan sani wan e serikal wakwa mana baba okelo mana maendeleo Kisumo kae. Kisumo bed city maduong' moiko kaka wan sani ogernwa Kisumo mondo wabed gi maendeleo. Wasegore higni koro punda amechoka mteremuko. Jensi Power. An mokwongo iluonga ni Alex Odhiambo, aja Kisumo karate. Gima dwa wacho madaher wacho ni Raila Amolo Odinga kumonyono ni sawa. An kaka Jensi ma Kisumo awacho ni baba kik dog chien, ochungi William Samoei Ruto, Badi otinwa, Wandai otinwa, kuonde moko onge stima, Wandai akwayo ni wuotho e kaunti ma Kisumu ka, areas zote ma onge stima mondo ikete stima. An e ja Kisumo ma bedroom mar Raila Amolo Odinga. Erokamano Cleophas, mago moko kuom paro mag jopiny ka giwacho paro mopogore opogore thoth gisiro ber bedo e sirikal kaka Raila Amolo Odinga noungo lwedo kod jatend piny Kenya William Ruto ma ofomo sirikal ma manywanda. Ka kamano kionge penjo abro duokoni mondo idhi nyime kod thor wach ma wan go kotenore kod ber bedo e sirikal. Cleophas, ka ionge penjo an kuomi. Agoniro kamana nya Millicent aonge penjo masani anga penji ka ami thuolo mar mondo mi ang'ere ngidhie alwora manyakach kama masira cha otimore ang'iknwa kod sigana mathoth mabende luwo e kaunti ma Kisumu. Erokamano kuom paro ma jodak e kaunti ma Kisumu. Sa dakika 30 tok saa 4 mar okinyi ma kawuono ada winjo paro achiel kende kawuok kuom wakili Ambrose Weda manogo e studio karka pat jodak e kaunti ma Kisumu kod ma be winjo gi kod ote mantie mane gima ji wache ground. Iwacho ga ne jatelo ber ka winjo ground. Erokamano wachagi ma wakwongo ka ng'ato penjo ni to 2032 ng'ae dhi chung'. Ng'ama dhi chung' kawuok e piny lo. Awacho ni jatelo igero. Uhuru nogero agera. Kinyalo paro doge history. Biro neno kama ne Moi ochako gere. Gere agera molokore aloka no ok onyal ang'o nyoti. Honorable Ruto here, Mheshimiwa the President, bendo gero agera. Oganda luo berge ni wan kod jogo mabit moromo minyalo chur mbele. Kata mana Mheshimiwa Nyamita mi luongo kama ok obiro gero malokre. Muklela ne ka. Wan gi Mheshimiwa Chila yako. Wan nyaka gi Babu Owino. Wan gi Otieno Weda. Wan gi Reo Molo. Wan gi Eludo Walo. Wan kore ka wan maber. Gima se chandowa ene waero gimiluongo ni puodo nyiroye. Ka nyiroye wapuodo gi te. Makoro wadongo jaduong' adi. Kura kwayo oganda luo ni ketu joge lamo be upudo. Kuneno ka moro riekore wuok. Te bogi aboga. Kuneno ka Molo wuok. Ibogi aboga. Kiwinjo ka ng'ato gina tiko na mera weuru Jacob Molo bendo tem kako nyalo.
weuru mheshimiwa Ludo walo bino nyon kaka gine weuru mheshimiwa Nyamita ochila yako lweny unketo Migori ayuru biuru Kisumo miluongo ni benchmarking leaders ma Migori biuru Kisumo benchmarking under Professor Nyong'o korunge wan gi kue kata karacho wan professor kanyo tidiambo to loso maru mane kenga nutingo rungu ngano timanga ma konye ne bodi ana won kari ekona ana paro mane ku wagiru apane ngato kako chilo ino lwedo 10 years sechego Nyamita gero ne dwa bedo president ka ko orie presidency 2032 to dio bedo governor years are on his side gigi go nyaka gikwano giga gideo koko matindo tindo disrupt kiangoa disrupt so one maber wan ge yawoi matindo mariek makaji kaka murko men giri bende kuro biro check irungu kangata ge to abedo anti marario jogo wacho no moko wajo ni gin sirikal gin gionge gi jok konyre kiango nitie ma sirikal tim nyaka tim kendi nitie ma sirikal timo nitie ma nyaka kikige ni sirikal manga no kel di gimore udi nyaka ot sirikal kelo ndara kelo ango gimose ketwa mbele moloyo en sikul mane mose miyo lupo do chu ana wonu mabet kan anja komar Maseno school bodo mali Maseno school dwaro 500 million mondo bed back mondo rom kuma lands gidinti kuma kapsa bed gidinti mano kenyali udo jonyuolo knyal solo na unless you are president your excellency bika to wacho ne minister of education ore uru million 100 benda di egusie pega mane ka ke konyo koro in migo koko no ti oro nyathini to somo Maseno di university to ke pane nyaka ododo nyaka potwa ma sirikal no kedi mando kech biro neki mak paro gi kane wakawiyo gisanya kuna mjonda iko skalo pradek koda ngwen adugo ka kod wenda podi wantie ka kod Edi Kanyanga kachel koda ka wakili Ambrose Weda wakawiyo kikige mabora ingeni abani nyinga en Baljit Sindilo enodwa dak kodwa mak mana kinde gone weche tek ahinya Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kick by. Machiegni nyakoromoga jwange chenro mar ngoma owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. Kaito tich ariyo reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoromoga jwange akelo ni mana, yani ngeni mpaka kiwasani. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakona magojong Friday ni sukuzo wake. Sapara kidaka paga beach nyaka sapaga Rio kod Ann PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Nyokora mga jwang machini kendo en mor mane podikete karkae chenro ni maramba koroma dongi thulo mar dakika 8 kende kata tieko twak kendo kada miyo wenda thulo mar mondo mi watwa kendo warangi yo ma oganda luo dhi bedo kae kakao
oganda mawuok masawa mar piny Kenya kata Kenya madiere alwora ma Mount Kenya koda oganda mamoko mabende osebedo e telo kae wacho ni paro mabende golo kod jopiny mabende oseorona ote kar kae. Edi Kanyanga ntiere iri to ntiere ote mantiere kar ka moor ka kod Daniel Odongo owacho ni why Kikuyus are bitter with other tribes mar in leadership, don't other tribes deserve to lead? Mane penjo ma openjo kar kae nyinge Daniel Odongo to kanya madane mondo mi bende apenji penjo ma penjo mokwongo to pok oyudo duoko moro ma ochomo yo ahinya kata kawuok kata kuom jok mantiere oko e ground kama ayudogie en ni dibe ni oganda mamoko ok mor ahinya e kinde ma joluo donjo e sirkal ida dhirgi mana oko mondo mi gidogi opposition mane kwano magigoyo to ber mane magiyudo kuom mano to keto oganda luo kama chal nade? Iwinjo Mr. Luoch, tribes mamoko gi kata ok oluongo nying-gi ok nyal mor ka jaluo okawo loch ke jaluo ng'ama komi loch to tiyogo maber. Omiyo ginyalo temo gi yore mang'eny giji kata mondo gi plant ji luo Nyanza minyo no ni ng'ato kata yo Kiwa kocha e Lake Victoria to duogo report kendo ka gino ka jaluo dhi mako gimoro mateto gidog gisuo wach ni kik idhi kocha jogo kata dhi bayi gi kidi okiwinja emano mineno kata mana ndalo machon mondo ne Kenyatta dhi kata Nyanza yo mayot ne ok yot nikech joma tero weche negatively ne ng'eny. To an gima nyalo nyiso jothurwa ni wadini utwa ne kabila mamoko go kata ok gidwa ni jaluo ter ka jaluo ter ka Nyasaye osechano sa Nyasaye kuchopo to ne ni tup omiana kwani mondo gibed abeda gi geno na molo ni front line wamiya molo thuolo kanyakla gi jomoluore te kanyakla gi President Ruto kaka giwinjore e kaka mondo waluw kaka joluo wadini twa ne joma moko ng'ato ok nyadwa ne ng'ato ber kata odi midake nitie jirandi kata wadgi wuru kata wadgi miru ma ok nyadwa mo ibed maber to wabiru beda gi geno kaka joluo kik ubed gi paro machielo ni gini ok nyal timore gimoro amora nyaka timore kaka Nyasaye ochano. Jaluo biro bedo president mar Kenya ka kich Nyasaye osechane and I can predict it ka kiero to ndik kumachielo. Erokamano ahinya wakil Ambrose Weda pod ane penjono. Gimomiyo dhano wuondore ni jaluo kabinde moko ge dwaro ni jaluo dog ni opposition nikech jaluo ema ba kidi. Correct. Jaluo ema nyalo go koko kanyora ela dhi bedo AU chairperson AUC chair kabinde moko ge nyo pingo kendo ge neno ni mondo yombe ok no yombe ni ne Africa no nege mondo Raila duogo lead joluo mondo bakidi kanyo koro wacho ne wadwa tiyo gi Arab Samoei koro ineno kata Facebook iya ndoga kiango nikech luwe madwa nyaka nyo wawe bakidi dongo neno ka Kenya legi Kenya kan luo ke baloya manyalo bakidi ema ko ngado ni no to no jomodonge mokuongo luor makata kone ntia gas mana madhi malo tia gas ok bullet giringo kaka kakucha waserie kore kidi ok wabi ba gebege banwa wabende wabede wa decide police marariyo gingeno ganda luo no ganda marek gik mitimo ke kalam mitimo moriere mitimo mutegno watie king'iyo gini kaka nene mana kaka winje dik wache luo ni kubedo tie Ruto kanya ka 2032 ng'ama no mama presidency onge awacho ni uganda luo nene makata ka ji amua kendo ne atunge na donga an kate takuna biura beya no nyola nyapieni achiel nikech samore neno mbele ineno gbabeto ji mang'eny ok nene koro kikwero to na doga ango one unity ni en mar maendeleo en mar dongruok to kendo en mar mek pangruok mondo wakaw telo kendo wadhi kawe wamede gimoro kanyo kamano aro na nyisi e studio ka ni Nyasaye mwalamni no wuog Raila Amolo Odinga kendo move mano kawo mogo tiene mochopo e Ruto ni thup ne en mpango man Nyasaye kendo no dhi mapiyo kabisa nikech dodeki Kalonzo bende dhi donjo kanyo mondo negotiate nikech ne ok dwa ni jaluo moro amora mondo osul kanyo omiyo kako se Nyasaye oseketo modonjo no anuo gima wedo wacho ni jaluo dhi telo kendo golo dhi biro mayot kendo jogo oseng'eyo ni jaluo kokawo to golo nyalo bedo matek omiyo jaluo kadwa sudo
tibaye gi kidi. Jaluo ka sudo tikete gi propaganda. Jaluo ka sudo to tigi moro mioro ne. Jaluo ja koro tang. Ni mondo jaluo dhi obed president mar Kenya ka. Nyaka jowa bede sirkal anuoyo. Dongi nyalo paro Lwanda Magere. Kane joko chano ne dhako moro matero ne wach. Ma dhako kawo wach motero ne joke gini kaka dang nege en gima kama kichuoyo to remo dhi wuok to wach ne rumo. E kaka mar presidency nwe. Nyaka ibed gi jogi ni sirkal makelo ni kuoth, makelo ni wach, makelo ni gima bedo discuss a round table mar kumora mora. Kitimo kamano, ikawo telo mar Kenya, ikawo telo mora mora pinyni, ikawo kata telo mar governor, ikawo kata telo mar youth wing dala, nyaka ibed gi ng'ati matero ni wach, mawuok e sirkal, ma ine miketo, to kelo ni wach. Mar ariyo, nyaka ibed ng'ama coordinate gi jotije sirkal madongo, mawinjo weche, to kelo ni wach. Ukuche minanogi, moko dhiro Mombasa e nam, ka gigoro piny. To wan, tok wagoro weche e nam kata e mitoka. Ng'ama nyalo kelo ni wachan makelo ni ni oluoch, ingine usowa. Chieng' moro ne wan e function moro Migori County. To abedo batho chila yako. To ng'ato biro kach kubiro to gwom batho chila yako, the governor. To yiso chila yako niya, ningine Nyamita, notimo kama. Ne oka spare go na kodi get out go de dak ni yiso Nyamita gimi wacho do chila ino. Ma wiyo kuot mo chilo bo oneno sense gima natamo wacho. Tuoji ema kathono leadership. De wacho gima rachiro wadu ema kathono leadership. De riambo gi nying wadu ema kathono leadership. Ka jaluo nyalo dok piny magi discuss issues mar leadership. To jaluo dhi bedo gimoro ana. Let me tell you, wambo wuoyo gi jogi. Kendo wuoyo kodgi madongo malich. Jogi dwaro ni mondo ka wuoyi ni wuok jaluo donji. So I have to tell you that. Kono jaluo madhi donji ne mwakia. To gidwa ni jaluo moro tunade. Odonji omiyo bedo ni agwambo uri nyaleko ni kanyo. Gi signature ne. Gi kalambe. Gi gimora mora. Gi tekunete. Gi bred manyasa omiye. The best mwanya timo en lamo ni nyasa mondo bed mangima. Erokamano. Erokamano. Ni isebedo jaod bura. Nitie penjo madonjo kar kae. Collins Otieno wacho ni Teacher Kolo. Wacho ni we should blame our leaders as well. Sama gidhi State House, giagi to jomoko to imiyo gik matero pacho. Recently, Mount Kenya MPs nomi TSC employment forms. Mano pache, au mara Mugi TV, mana kiaka mugole, ore kama. Nomi TSC employment forms from State House. Magwa to de pile, kuro mana pako rais, nyaka watang kaka Uganda. Robe osebedi ka itimo pogore ka jot majaten piny Kenya. Lobbying ni donjo kanyo kuom jotelo moyier, kata mopogore gi mobed appointed. Man gi responsibility matiyo ne jopiny, moting'o jod bura, senators, governors, chopo nyaka piny kuom MCS. Wadu Kenya sebede od bura higni 10. Jakisi kadhi manyo gimoro. Wabunge ma jokisi, ka senators ma jokisi. Gidhi in a group. Jiangwena bicha uche labria aboro chikapar. To gidonji minister gite. Kada gidonji State House gite. To gichiwo programs ma kisi tete wanonderi apar. Wado kia ngango. To giwuogi gigo te ke ministers obedo summoned. Gi PSS te mabed piny sama gibedo discussed. Iwinja. To jaluo to rano ngata di. Achiel. Let me tell them and let me remind them. Kidwaro mondo iter maendeleo e luo Nyanza kata area midhiye kata area moaye. Dhiuru e group. To dhi nwa gimodwaro. I can remember ni kane ane bunge gi Mheshimiwa John Pesa. Kane wabedo kanyakla atel kijana mnang'e jogo. To gimone wadonjo waduogo go. Emono waduogo irrigation project mar Lower Kuja. Emoduogo ndara mawuok kocha kadhi nyaka yo Migori madhi nyaka yo Sori gini nyaka yo Meoro. Ma later road bungo ng'adi gi weche mag siasa gi. E yo mano koro wachako wadonjo go nyaka ndiko chife gi sub chife mang'eny. So anyiso joluo ma leaders, members of parliament kata kuonde magintie. Gidhi manyo teko kata ka gidhi ir president, gidhi e group. Kik ng'ata achiel sneak ni odhi wuogi president mano osiepne, odhi duogi lwete nono. To ka un dhi kasa as a team,
to gimunwango udhi nwango gimaduong konyo piny. Erokamano ahinya wakili Weda. Mana ng'ana winjo ka wacho nang'o ni wajumbe kabet odhi nagegi. Giwuok gi lwetgi nono jok moko ting'o gik moko wuok go. Wajumbe go gin mag yiero. Kendo sama yieri tiyieri ni idhi konyo baba in ja party. Mbele kucho kia ng'ato okia. Koro kogwele to wuok nagi. Chieng' mange ne yier leaders mong'eyo madwaro maendeleo. Sani endi an ok an mjumbe. To connection mango nyocha penjo ne wadwaro ne ndara mawuok Papo Nditi ye nyaka chok dalawa Papo Nditi ma idho polo piach oketie program mondo gola odhi kalo buto lebo secondary kama na some mano e interest mantie taloso kendo wadwaro kete budget to dhi ome ube yewe uketo jini wadwaro mondo madhi konyo baba maka gina ndoke maka gina ng'ang'o gabe jin gabe jaot ku yero leaders bilago nyako yeyo marie mung'eyo lobe kedi kanyaka Amerika mung'eyo loso siem mung'eyo bakode no president bende nigi mbi correct mogi kora wacho ne jodalawa mokwongo keto Nyasaye mbele uketo leaders kiamo ket Nyasaye mbele jabu en manyalo go jek kaka nyogo Ruto jek mbedo president hwa koro kati go ketie der okwalo wa tema denie jate nyi neno ka jensi obiro marach kanyo onge grace of God ikuro en na oko ketu Nyasaye mbele kiseketu Nyasaye mbele kae tiluwe gisomo ko kisomo tiketu nyathini somo sikunde to loso mberde maseno wa beloso maber pod sani nyithindo kalo maber to wadwano kere kendo mokere manyien nikech president wacho it is true education is an equalizer kane okisomo to nyathi keto somo mondo nyathi osom sikunde bedo maber to policy leo bende wabed ma ok wabed undermarked maradek wabedo jogo ma positive manigi geno ok joma negative serikal ma konyo go ji in gi mora mora rach ni te in ji dudu de rach ni te ji kena ni mana jokuog in ji rach ni te to ko ngi mani tin mangi mani ofe wabed joma positive manyalo emulate manyalo copy kabiro lendo kasani tipuonja okabini gik mayalo lando go nonsense an makura biro lendo land ma samana jomoko yanyo leaders yudo ka ngato yanyo Ruto ngato yanyo Muklela ka ngato yanyo Nyabeta ngato yanyo Professor Nyong'o to king'iye tipendo kuro ito ere giri mono misete maber makata nyathini koneno to koni mato baba no kale obed yo positive mabende pako to koni yawa kaendi to wadhi maber kato dhi marach losuru oganda luo biro kao telo ne ananeno kochiek to mana kamano kendo olemo an ng'ama kata neno ko sani koro kendo leaders donjo pako baba kabisa upake kabisa ng'ama namiyo poch gi pak gin jariyo en Mheshimiwa Oburu Odinga to kod Dr. Ida Odinga those two human beings Nyasaye umede gi ndalo gi rieko go bongo maler role magi play chieng' wanandike bu uwinjo wanyu utangene politics baba lakini jariyo Nyasaye umina teko gergi erokamano ahinya wakili Ambrose Weda wach mogik kiloso kod oganda wa bwo dakika achiel Edi Kanyanga mokwongo naparo ni Mark Nyamita gola Nyamita ne dhi bedo ka mosiepna kendo ma MP ma Uriri ma Jiranda bende to ay maracho ko biro ema ne forans machalo kama ber ka obiro mondo wuoge jopiny to en bo sebedo ko biro kuondegi koro lewo dichiel ka ne bokrach tan wach na mugi mondo na nyis onage en luor en gima ber ka wadu mi telo nyaka mi wadu thuolo kendo luor kigori gi wadu motelo mbele kata ma jatelo wadu kata motelo ni imari hawe kech mago gi mondike Biblia anyalo makwayo leadership ma Migori te ni ka giyie to gimi gavana moluoro chila yako thuolo mondo ti mondo gine ber tich nikech sirkal ochiwo pesa ne ng'ato ka ng'ato e kaunti mora mora e Kenya ka ne ka koro Migori ma ji gore dhiol kalau kwenitie kia kure kwenitie to kende wacho governors ma ok nwang pesa mana ma Nyanza nikech gik mawuok e dhogi kech
To moko bedo gi mirima nikech tuoche be koro ng'eny. Mirima nyalo bedo nikech ka in bede komi to ikone wuoge komi. Ibede komi to wuoge komi, mirima nyalo maki. Omiyo please, leaders ma Migori County, beru die ng'ama iluongo ni Dr. Ochila Yako mondo mi thuolo mondo ti ne jopiny ka higni abicho gik ubiro go terms into tiyo nang'o. To kapok higni abicho gik uru wacho ni wagole. Itu igole ijasaye. Omiyo akwayo jothurwa te ma support ng'ata magi support ng'ato krach. To nyaka ing'e ni to gimitimo ni ber. Ka in kori idwa ni gol ng'ato kom to chieng' minwang'o kom idwa ni ji obi respond nang'o ka in ema kori in leadership. Luor is paramount. E gimoro amora to kendo ng'ama oyier nyaka mi luor mondo ti. Erokamano ahinya Mheshimiwa Eddie Kanyanga kaachiel koda ka wakili Ambrose Weda kuom thuolo mar bedo kodwa okinyi ma kawuono e chenro ni mar mbako romo. Nyakora mag jogi mibedo kodwa bende wagoni erokamano ahinya kaka oganda Luo kamoro amora mantie siwinjo twak mabedo godo kar kae. Ka en yawo dhod chunyi mar mondo mi dongruok obi, chenro mag sirkal odonji, in thuolo bang' winjo chenro machalo kama mondo mi rangi kama intiere. Oganda mamoko nigi weche ma ginyalo wacho kata ma gibiro medo wacho kinde mabiro. To kaka oganda Luo uchung' e yo machal nade, mano gima wantiere kar ka kwago mbaka kaka oganda kendo ka wamedo kolo wechegi mabiro ni achiel kachiel kendo wagolo dok e iti. Bed kod weche makare e lo jogo duto mokelo chenro chopo ne yo makare. Kawuono ka ntiere kae kod jowetewa Sharon Ong'ao kod Joyce Oduor, Oriti Masani, Anyinga Cleophas Oluoch, Jakisumo Kanyakwar Mukeo Nyaka Chisango, med neno Ramogi TV. Erokamano.